Oyawre nyaka Ramogi Ajwang kamoro amora ma intiere kawuono ma chieng' tich ariyo tarik 30 dwe mar achiel higa mar 2024. Wadhi ka watieko dwe mar achiel, kata kamano kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiewo yo machalo nade, kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa gi sani mochako chenro mar Rupiny nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Odur. Sharon ichiewo nade okinyi ma kawuono? Amba chiewo makare, wacho neno odiochieng' achiel kende to Januari rumo. Lakini en Januari moringo piyo ahinya, no kaneno dweche ariyo e dwe achiel oringo piyo. Apano ringo piyo nikech koth nani kanyo, weche mathoth bende osebedo ka timore, apani gik moko kokikre to koro bende odiochienge ringo mapiyo. Kata kamano ang'eni salary mana omi ji jok manie osara. Sara ni nomi chieng' wacha ni higa mokalo. Kata kamano koro rumo donge. Aya wageno jomoko ang'eno osechul. Kata kamano jomoko pod rito, kata kamano koro kelo fuong'ruok ne ji. Ponono gik ma ji nochamo e giko higa mokalo, ji nyalo chamo gi kendo Februari ka chako, to bende nitiere pesa moro miketo tengi mar mondo mi ikungi kana pesa moro matin. Kalore ni ponono ng'ato nitiere kod New Year resolutions mag kungo, kochopo giko higa to yudo kisekungo pesa moro matin. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang in bende nyalo nyisowa ni Januari mari kata Januari mari obede yo machalo nade. Wanto wasebedo kwataye chenro mar Rupiny manyiso ni osebedo kodwa maber, wamondo ka pile wanyiso nyaka Ramogi Ajwang gigo matimore kawuono bwa iko chenro mayelach. Mana kamano bang' ma nyaka Ramogi Ajwang Joyce Oduor sekre makaro biro bedo kokilo ni weche manyien, bed gi ng'eyo ni weche mage ma bende timore kor gweng' ma intiere. Bang'e adonjo kanyo gi nonro mar gazeti. Gi sani aseyudo mana gazeti mar The Standard. Kata kamano The Standard thoro wach bagimiyo pek otenre kod ochumi mano ma pacho ka kaluwore kod gowi mano mar Eurobond. Aneno kanyo ka jolony kata experts bedo chuo pachgi kanyo ni ponono iwacho ni Eurobond debt to make or break economy. Wachore ni gowi mano mar Eurobond nyalo loso kata ketho ochumi ma pacho ka. Wang'eni e higa ni Sharon ema jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni ibro chak chulo gowino mar Eurobond. Kata kamano wabo bedo kwa lidho ne nyaka Ramogi Ajwang kalure kod paro mabende jolonye weche mag uchumi ong'injo kae kapo nono bro bedo koketho uchumi marwa kata bro bedo koloso uchumi marwa. To ang'eni an korka kora paro no bro medo dio jo Kenya kalure ni omenda makamae kichule to gin mana usuru mijuogo kuom wan jopiny. Ponono jatend piny Kenya William Ruto bro biro kod yo machielo mar juoko mar mondo mi giyud pesa magichulo go Eurobond. Mani wach maduong' to pani nyaka sani jatend piny nitiere piny noro mar itadi kalure gi romo ma bende dhi nyime. Kopogore mano nitiere wach mabende bro bedo kambulo nyaka Ramogi Ajwang mabende aneno ka mipeke nyim gazet mar The Standard. Wachre ni oganda mathoth ma pacho ka onge kod oteku kata gionge kod tiegruok moromo mar dhi tiyo e pinje maoko. Wacho ni tije mantiere e pinje maoko oganda ma pacho ka waonge kod skills moromo. Ang'o ma dibed ni timore? Ponono emomiyo jatend piny Kenya William Ruto osebedo koywak nadhi e pinje maoko amanyonu tije to onge ng'ama nyalo dhi. Ero oseng'iso kae ni nok mar lony mar arieya e sectors mopogore opogore makoro miyo jo Kenya odiwo Kenya ka ok ginyal dhi manyo tije e pinje maoko. Aya kata kamano wabro mabet twak mwanyalo bedo godo mar mondo mi ponono watiegre ni kaluore kod piny masani gin lony kaka mage madwarore mar mondo mi ng'ato obed kod nyalo mar dhi tiye pinje maoko, nikech iwacho ni kidhi tiye pinje maoko chal mar chudo nyalo bedo mopogore. Gino manyalo miyo kioro pesa pacho to bendi igero uchumi ma pacho kae. Omiyo nyaka Ramogi Ajwang mana kaka ineno kanyo mage weche mabende wabro bedo kwa lidho ni achiel kachiel e nonro mar gazeta okinyi ma kaunti. Mana kaka ineno gazet mar Daily Nation bende nitiere kanyo a broken system. Aya akiana en system mane mabendo bedo broken, wabro bedo kwa lidho ni achiel kachiel. Nyalo bedo ni aneno ka ochalo ka nitiere nyororo moro kanyo ma ochot. Weche mibadhi nyororo chot e diere kanyo. Mago duto wabro bedo kwa lidhe nonro mar gazet. Sharon ema bro bedo katayo nonro mar gazet kochakore kanyo saa 12:30 nyaka saa 1. To bende nitiere masira moro mar apaya mabende notimore e kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro. Mano weyo ji 11 kowito ngimagi. Inene e gazet kanya achiel kachiel Sharon. En gino malita ahinya, en gino ma nobuogo chuny ji mathoth. Nderepe wanyalo mana medo jiwo nobeda kicha ka gitiyo koda pendi ma pacho ka. Duto te nyaka Ramogi Ajwang biro bedo kwa kendo ni ka bende masira ma kamano notimore e gwenge
mago mag otho. Kata kamano Joyce Oduor, thoth jogo eko ma bende noyudo hinyruok gi jogo eko ma bende notho masira ma kamano, thoth gi gin oganda mawuok e piny Burundi gi mano mar Uganda. Duto te Nyakwar Mgajwang' hadhi bedo ka kiluni nonro mar gazet. Bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo kata ye chenro mar Rupenya chakre saa 1 nyaka saa 2:30. Kiny ma kawuono ong'iyo chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore matimore e pacho kae, ang'eni wach mokwongo mobiro bedo komulo. En wach ma bende nyaka sani kata an be pod idhiera ka jatend migawo mar wechego mag wuoth Murkomen. Nyaka sani koro wacho ni nitie rapeyni moko madongo e boma ma Nairobi kama kitiyo godo to pono ni biro bed ka ichulo pesa moro. Gin mana weche mag juoko left, right and center. Ang'eni gin weche ma jopiny bende biro bedo ka chwale pachgi. Ikoto wagi yore duto Sharon. Aya, kata kamano Nyakwar Mgajwang', tok mano kawuono en chieng' wuok tich, chieng' tich ariyo agoyo mos ibiro bedo kiyudo chenro no mar orako. Bang' mano to wabiro donjo e chenro mar mbako romo. Sharon Ong'aw biro chako kod chal mar fwambo, kama bang'e abiro bedo kod TWAK e chenro mar mbako romo. TWAK mwagoyo kawuono kata mbaka mwagoyo kawuono Nyakwar Mgajwang' otudore kod jogo mayudo tije ka gitiyo kod oboke mag somo ma Bandia. Oboke ma kamagi iyudo gi e yo machalo nade. To jogo mandiko ji e tich, ponono ka gindiko jogi e tich, gikia yango ni oboke ni en Bandia kosango matimore Sharon. Kalo ni mano bende penjo mabro bedo ka penjo. Ahinya jalony weche jalonya mar jotije kata human resource expert mabro bedo godo kawuono. Ang'enya ka sani jotije mag piny owacho maromo 200 gi wiye bende oseyudre mago civil servants osedre ni gintiere kod oboke ma Bandia. Makoro tin bende ni ng'ato kosomo te ni mie mano oboke ma Bandia nikech wang'e ni ntiere mbalariany kata mana kuonde tiegruok mopogore opogore ma nyaka bed gi sil mano mar sikul. Koro mare wach maduong' ang'eni odhi bedo gi HR jalno ma bende ndike ji tich. Ang'eni mano en achiel kuom penjo ma nyaka ichwal ne kinde ma bende ging'iyo oboke mago mag jopuonjre kata mana jogo eko ma bende ndike tich. Gin ang'o ma ging'iyo ahinya ahinya? Haya, mago duto Nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwa TWAK kango chopo kanyo saa 3 nyaka saa 5 mar okinyi. Mbaka makama bende wabiro bedo kwa chwalo e counties kamora mora ma intiere. Omecha kutudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyakwar Mgajwang' tudri koda mbui maga iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Bed kodo nyaka giko nikech ma en Rupenya. Wakwongo yuda thuond weche manyien. Tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Waseyudo ji 17, jomoko kuomgi nigi injuries matindo tindo, Wengine walikufa. Mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Ng'ombe zetu tulipika ripoti kwa serikali ASTU wakafata, lakini hizo ng'ombe walikutana nazo live, lakini hawakuweza kutusaidia. Nyakwar Mgajwang' machiegni neno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha oyango ni mibadhi ne nitiere chenro mar chwalo thieth ne jopuonjre manie skunde sekondar mag piny owacho e bwo chenro mar Edu Afya. Nakumicha mane TWAK e kaunti ma Taita Taveta e nyasi mar kedo kod kansa dhod nyodo oyango ni milion kata omenda maromo bilion 4.3 ne olale mibadhi e bwo chenro mar Edu Afya mane ichiwo gi kad mar NHIF. Chenro manyien madhi kawo kar NHIF okoyango thieth e chenro mar Edu Afya. Chakre higa mar 2018 chenro mar chiwo thieth ne jopuonjre mag sekondar e skunde piny owacho osebedo kayot nikech chenro mar Edu Afya mane ichwalo kod okumba mar thieth mar NHIF e chulo nengo mar thieth ne jopuonjre e skunde piny owacho. Gi lokruok mar okumba mar thieth kod chenro mag siro thieth kowuok e NHIF nyaka e SHIF mayangore sani, kendo en ni chenro ni mar Edu Afya kare osebedo kod mibadhi. Mane oyang kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mane loso e kaunti ma Taita Taveta e kinde nyasi mar kedo kod tuo mar kansa mar dhod nyodo. Nakumicha oyango ni nitie mibadhi mar omenda maromo bilion 4.3 ma osemino chenro mar Edu Afya nyaka ne ochakre pacho ka.
Afya mwaka uliopita na ule mwingine, serikali ya Kenya iliweka 4.3 billion kuhudumia wanafunzi. Cha kushangaza ni kwamba hizo pesa zote zinasemekana zilitumika kwa sababu ya wanafunzi. Sijui kama hapa Taita Taveta wanafunzi walitumia bilioni 4, walitumia kweli? Sini ukora. Chenro mar Afya mane ochaki tendo Uhuru Kenyatta osebedo ka siro jopuonjre ma ok tin ne milion 3.4 e ongirimiti mane okete kind NHIF kod migawo mar somo. Chutho to chike 4 manie bwo Social Health Act okomulo kata matin chenro mar thieth ne jopuonjre gi. So katika hizi sheria mpya tumeondoa Afya na tumeleta bima ambayo inashughulikia baba, inashughulikia mama na inashughulikia mwanafunzi. Na kumicha bende okoni okumba mar NHIF ne opong' kod mibadhi kendo thoth ji mane gin jo mibadhi ok bi kalo loka nyaka e SHIF. Hii NHIF kwa sababu ni kama chombo ambacho unachotea maji lakini kiko na mashimo. Ukiweka hii inatiririkia huku, ukiweka hii inatiririkia huku. Sasa hiyo ndoo ambaye imetoboka inaitwa NHIF nimetupilia mbali. Nimenunua ndoo mpya inaitwa Social Health Authority. Wale wajeuri wote wezi ambao wako katika NHIF, sina uoga wa kuambia, mimi siendi na nyinyi kwa SHA, mnabaki huko kwenye kuna wizi. Kapenjo maduong' to en ni bende migawo mar somo chano chwalo winjruok machielo kod SHIF mondo mi thieth odhi nyime ne jopuonjre gi koso rumo chuth kokalo e skunde mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Ywaruok pod omako sirikal mamalo kod sirikand kaunti ewi pok mag omenda kaunti. Kama riwruok mar governors onyonore ni piny owacho owinjore ochwal negi omenda maromo bilion 450 kaka pok ka sirikal mamalo to chung'ie bilion 398 mag ikomenda mar 2024-2025. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kinde romo mar migepe mag piny owacho mamenyo bajet kod ochumi monywando riwruok mar governors, midendo gi kisungu ni IBEC kar jot mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua karene boma Nairobi. Your Excellency, all protocol. Romo mar riwruok mar governors chalo ka gima ne opogore paro kod sirikal mamalo madwa ni mondo ochwal ne sirikand kaunti pok mar omenda maromo bilion 398 to governors to nyonre ni nyaka giyud mana bilion 425 e bajet mar ikomenda 2024 mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Hatukufurahia lakini tulichukua tu kwa sababu ilitubidi kuchukua. Dul muchung ne ngingo pok mag omenda ma county CRA doko ni county so winjore yud pok mar omenda maromo bilion 391 paro mogwenyore kod governors kanyakla kod sirikal mamalo. Tunapendekeza na tunaitisha na tunasema kama counties bilioni 450 ndizo zinatosha ili tukaweza kuendeleza kazi za kaunti pasipo na shida nyingi. Kata kamano, jalup jatend piny Rigathi Gachagua to koni sirikal timo duto manyalore mar neno ni omenda mag counties ochope wang' sa mar chwalo tije kabende okone counties mondo mi otiekre kod gope mapok ochul. We wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Governor Sokoni pod gibiro dhiyo nyime kod piro piny owacho mondo med gi omenda mabiro miyo gi thuolo mar ndiko kata jopuonjre mag nurseries kota chenro mamoko e counties. Yule mwananchi mmoja ndiye tunamsukuma hadi anainua mikono. County inamuitisha fedha hizi, serikali kuu yamuitisha fedha hii, kuna ushuru, kuna kwa hivyo tuseme wakati wa kuitisha own source revenue ni sharti serikali yoyote ile ikaweza kufanya kitu ambacho tunaita balancing. Tunasema hivi ambalo ni pendekezo, najua haliwezi likapendwa lakini ni lazima tuliseme. Itabidi itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika county, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa na serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial lakini hiyo ndio njia tutakayoenda. Yorok mapek pod mienjo e kind piny owacho mar county kod sirikal mamalo ewi pok mar omenda ma sirikal county dwani mondo piny owacho mamalo chwal negi omenda machopo bilion 450 mopogore gi dwach sirikal mamalo. Ma nyalo kelo ywaruok mathoth ka counties oluwo ni moko kuom tije pod oninde buya nikech onge mar pesa noendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Koro yangore ni ute manengo gi ogonyore matend Kenya Kwanza osebedo ka chwalo chenro mage ok ger ne jogo maonge udi kako osebed ka iliekore to ibiro nyal nyiewogi mana gi jogo man kod yuto kendo osebedo ka chulo usuru mar 1.5% mar yuto margi. Ma oyangi gi komiti matayo chenro mar gero udi ma ute mago mag od bura e kinde winjo pach jopiny mane odonjo odiochieng' mar 10. Riwruoge mag rawere, jogo modak kod ng'ol kod okinde ma pacho kae bende noyudo thuolo mar golo pachgi e wi chenro no. Chenro mar winjo pach jopiny nodonjo odiochienge mar 10. Chenro ma osebed ka itayo e od bura mamalo. Oganda modak kuonde mayuto ji ni piny onyiso mor margi gi chenro ma kamano magigeno ni koro biro ting'o gi malo kendo loko ngimagi. I appreciate the idea of the housing we accepted as people from Mathare, and we will appreciate and thank if we can consider us and consider our people of living disability, even single mothers as they have said. Hii pesa ndio imekatwa watu. Inahitajika isaidie watu. Ni njia gani tunafaa sasa tunaongelea tutaitrim ki corruption. Tafadhalini kama hii pesa imewekwa ya kujenga nyumba, wache iende kwa nyumba. Wache ifanyie wananchi kazi. Jochung' ne rowere manoyuore twak makamano bende onyiso mor margi gi chenro mar gedo mar udigo ka jokanyo riwruok johala sekta mar Juakali onyiso geno margi ni chenro makama biro jiwo ohala sekta no kendo chiwo kuonde jot mowinjore ne oganda. We as youth in the construction industry we support the housing levy because it will unlock the affordable housing program, and we also support the legal framework that is being put in place by the finance and the housing committee, the joint committee. When I look at the representation of that board, there's no youth representative or a minister of youth who can talk about or represent the interest of the youth. Kata kamano, oyangore ni thoth oganda osebedo kaonge kod ng'eyo makare ewi kaka chenro makama biro tiyo. Komiti mar od bura noyango ni utegi ibiro mana ng'iewo gi jogo ma osebedo kasolo 1.5% mar yuto magi e aguluno. For these affordable houses, if you don't have an income, you can't own the house. Because the house is not free. So, because for you to qualify for this house, you have an income. So then how do we make sure it's fair in that the person earning a small salary is contributing to the house that you're going to buy, even maybe when they are not able to buy it, and then you're not contributing. I think that's the point they're raising. For those people who are going to be considered for the houses, allocation of the houses, they should be the people who are actually contributing 1.5 of their gross income, be it salary or from business or from other sources. Bende oyangore ndipo nono ni chenro no puodhi kendo odhi mbele biro chuno jo Kenya duto mantiere kod yuto mora mora kata biro ni okondik gi tijo sara to yuto gi ibiro timne gi nonro kendo ibiro juogi osuru maromo 1.5%. They are not understanding that their incomes are going to be assessed, right? And they are going to pay 1.5% of their gross income. Those are people who are not actually working. Maybe the people in Juakali, Mamba Boga, and those kind of people, they are not understanding that. They, what is in their mind is that the people who are working, they are going to be deducted 1.5%, put out the houses, and then now they buy the houses. I think this is something which Chair should come out very clearly. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK kata kamano pod onyono piny ni chenro makama nyaka tim kaluwore gi chike mapacho ka kendo nyaka chiw lere wi kaka ibiro ng'ad pes jopiny kod kaka ibiro yud lowo migere utego. Apart from telling people they are supposed to pay taxes, you need to show them who is going to collect, how, where, and when. One of the aspects of good governance is transparency and accountability. Is it proper accountability to dispose of public land, prime public land, without getting due compensation for it? We're a God-fearing country. And even if we were not God-fearing, being law-abiding means the means and the end must be appropriate. Mabire seche madoho mapacho ka osegolo ng'eto matamo chenro mar gedo mar ute manengo gi ogonyore dhi mbele nikech en ataro mar chike mathurka.
Ji 11 owito ngimagi e masira makoch mar apaya e gwenge ma otho e apaya ma Kisumu Nairobi e kinde ma ji 39 dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e masira no. Kaluwore gi lipod obila, ji 11 mane owito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 kod rawera 1, ka ji 39 mane oyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Ahero Sub County kod kar thieth maduong' e kaunti ma Kisumu mar Ramogi. Sharon Ng'ao gi mathoth. En masira mar apaya manotimore kar saa 8:30 otieno. Masira no noriwo nyamburko aina mar bas mawuok e kambi mar Super Metro namba mar andika KDG 188H manowuok e piny Burundi kochomo Nairobi. Mabende norado wangi lori namba mar andika KBX 354V manoting'o chele manoriko chomo Kisumu. Kaluwore gi lipod obila, ji 11 manowito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 gi rawera 1. Jowuoth 39 manoyudo hinyruok makoni kod kocha noring godo e od thieth ma Ahero Sub County, ka moko noring godo e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Referral. Lipod obila bende yango ni kwan jowuoth manoidho bas kaachiel gi mane nitiere e lorino ok ong'ere. Derep bas kaachiel gi derep lorino gin moko kuom jowuoth manotho kanyo. Jatend weche thieth ma apoya e kar thieth ma Jaramogi oyango ni ji 17 osechwal kowuok e kar thieth ma Ahero Sub County, kendo lero ni kwan makamano pod medore. Okinyi makawuono wayudo jogo mohinyore ajali ma barabara, waseyudo ji 17, jomoko kuomgi nigi injuries matindo itwang'ogi to gidhi dala, to moko was stabilize, 3 kuomgi nigi severe head injuries which mapod wa investigate to pod wa stabilize gi. Jowuoth manotony masira no wacho ni nyamburko no ne riembo eng'we airititi. Kwa tunatoka Jinja na gala Super Metro. Hapo njiani sijui ni sehemu gani maana sio mwenyeji. Na hivyo dereva tangia alipokuwa tunatoka hivi. Tulicheleweshwa pale kwenye mpaka ule tunaambiwa kukaguliwa. Kwa hiyo alipotoka hapo kama alikuwa analipia ule muda uliopotea pale mpakani. Kaa tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Ndio hivyo muda usiku watu wengi walikuwa wamelala. Sasa wenyewe tulikuwa active like so sana. Tukashangaa tu hiyo yani vurugu hivyo, tumegongana hilo gari la mchele, watu wamerukaruka hivyo. Ndio wengine hivyo wameenda, wengine uwezo wa Mungu tumeokoka. Sisi tukitoka pale Uganda tumekuja kwa basi la Sapamento. Tukifika pale bisi zikikutana tumegongana, wengine walikufa. They took us to a small hospital. I don't know the name. From there they said that no medical. Then they transferred to this big hospital. Thoth jowuoth mane otho kaachiel gi mago mane oyudo hinyruok makoni kod kocha ne wuok e piny libamba ma Uganda gi Burundi. Ringre joma owito ngimagi e masira makochno okane kar kano ringre ma Ahero Sub County Hospital, ka nyamburko mane okelo masira no oywa nyaka e stesend obila ma Ahero. Sharon Ng'ao, Ramogi TV. Kwa Ramogi jong masira makamano notimore otieno ma piny norugodo nyoro, kata kamano pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jogo mowito joheragi e masira makamano. Jogo mantiere ute thieth bende walemonegi mar mondo mi Nyasaye omigi chang mapiyo. Derepe bende pod imedo jiw mar mondo mi obeda kicha e kinde ma gitiyo koda peini mapachoka. Ka wadhi mbele wadhi weche matimore e kaunti ma Kisii, kama obila ma Kisii manyo jayalo moro mar kanisa mar PAG e gwenge mag Amariba ma itudo gi ketho mar bambo nyathi ma nyako ma grade mar 4. Yangore ni nyathino nyocha rik mondo oterne jadalono chiemo, to ema olokore kode kendo timone tim mar anjaono. Nyathino ma higni 10 odong' kod rem e duong'ne bang' rochruok ma otimne gi achijno. Obila mag gwenge ma Kisii ka otudore gi mago kwach kich luondach achijno ma simbege iyango ni nyocha oloro bang' ka osetimo tim makamano. Nilituma mtoto kwa pasta akamchukulia chai. Alipomchukulia chai, mimi nilidhani mtoto atarudi akiwa sawa. Mtoto akakuja akaniambia, mami, pasta amenifanyia kitendo mbaya. Nikamwambia sasa tuende kwake. Tukateremka, tukafika kwa huyo pasta. Nikamuuliza huyo pasta,
nini ulifanyia mtoto wangu? Akaniambia sijamfanyia kitu. Nikamwambia sasa kama kumfanyia kitu, sasa nitamchukua hospitali. Nikimchukua hospitali ndio nichue ya kwamba hukumfanyia kitu. Mtoto alipimwa na daktari huko Keumbu. Wakaangalia wakasema ya kwamba alifanya na mtoto akostia na deas. Mimi nataka mtoto apate haki yake. Kitendo cha ajabu ambaye kimenikasirisha kabisa katika sehemu hii ya Malibani ya kwamba mtoto mdogo alinajisiwa akafanyiwa maovu makubwa ambaye hiyo sasa hata kama wenye kijiji nimeona wamekasirika na wengi wamelaani kitu. En wach malit ahinya kendo wageno ni nyathino biro yudo ratiche kendo mapiyo kendo bila biro bedo ka tima pedha makare mar mondo mi gimak achich motimo tima makoch makamano. E kaunti ma Mombasa ni moko kuom jodak ma Mombasa koro nyiso luoro kaluore gi riekni mopogore ma jopiny tiyogo e temo thiedho tuo wang' masani omuoch e kaunti ma Mombasa. Magikone chal ni timore nikech tenda kaunti pok owuok ayanga gi chenro moyiedhi mar gayo tuono masani landore mapiyo e kuonde mopogore. Joja oko gi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Kwan dhano mamedo gamo tuo wang' e kaunti ma Mombasa medo mana dhi malo gino makoro kelo luoro e kind jodak. En okang' makoro miyo jopiny biro gi riekni mopogore mar temo thiedho tuono maloko wang' bedo makwar kendo makuot kaachiel kod golo ololo machokore. Ne gisepimo pi nam motimo chumbi mane giyudo ni pigno nyalo thiedho tuono. Nikech majority mag ji modak Likoni ka giwuok Likoni iyudo ka ng'ato ji onure pi kaluoko wang' gi pi nam ni dhi thiedho. Dakteche be nigi gadier gi pi nam no ni nyalo thiedho wang' ng'ato. An gino napenjo gi mondo umina gi penjo mondo giduoke ni pi nam ma ji luoko go wang'gi ni ben adier. Kendo ka wawinjo rumas moko be wawinjo ni majan ikete pi tichwako to kosechwake ni tiluoko go wang'i to moko indeng'e. Chingiso ni seche mimulo wang'i sami moso ng'ato no eka gigienea. An aneno ka ber mashirika manene konyo ga dhano ka shofko giri onego come in mondo okony county government. Nwach ko okonyo gini dhi landre kamoro amora. To gin koselandre chopo kuom nyithindo kata skunde ibolor. Nwach ngo ka diere kan olor skunde, olor kanise, ji koro claim, ji kusom, ji kiti to gno duoko chumi marwa piny. Omiyo kenge go oketgi mapiyo, koko oketgi tuoche dhi hinyowa. To kata bedo ni jogo manie sekta mar thieth jiwo weche mag ler, ne wayango ni onge okange moketie kuonde ma dhano chokore mathoth kaka tesende mag bas kaachiel kod chirni. Weg nyamburko mating'o jowuoth bende ywak mana ne piny owacho mondo mi osirgi e gayo landruok mar tuono. Mimi dereva matatu. Kulingana na ugonjwa bwana naona umeenea sana. Watu wengi wako na ugonjwa na sioni kama watu wanapata matibabu ya kutosha. Watu wanaingia kama kawaida tu. Sijaona watu wakirusha mkono wala nini. Mwito wangu ni kwa serikali tuangalie huu ugonjwa bwana usienee zaidi. Watusaidie. Maana tumeadhirika Mombasa, watu wengi wameshikwa na ugonjwa. Jimosore amosa okwane kata ka ng'ato nitie sanitizer migone ng'ato ji beda kaka ji bet kawaida. Okwane kata ni koro gimedo ni tuo wang' obiro koro ji obed kama ji osodre mondo kik tuo wang' mak ng'ato. Kata kamano, jogo manie sekta mar thieth jiwo jopiny mondo mi owe tiyo gi yedhe mag nyaluo e gayo tuono. Gikoni yo mowinjore en manyo thieth e ute thieth. Putting anything foreign in your eyes is very dangerous because we are all different, our immunities are different, so what might work for one person will not work for the other person. Anything foreign in your eyes, I have heard of honey, salt water, I have heard of tea, all these are not safe. We know closing borders means a lot, people's livelihood. So what we are doing is to send this message. This is something we can prevent. And prevention is always better than cure. Gikoni nonro yango ni tuono ok nyal kelo tho kata loko ng'ato bedo muofu mak mana ka gitiyo gi gigo moko winjore e temo thiedhe. Nyiewo sanitizer chieng' sini 200 abo nyiewo moko sama nyiewo sanitizer to gi tuoni kosemaka ing'eno komako sirikal an momaka to samo maka ganti ng'eno ni ushuru midwa chakwa kabigole omiyo kange nyaka gimiwa sanitizers waluoko lwetwa pilogo gimiwa to kochuno nyaka jirwak mask ng'ato kik ofuol karango nyawadgi ama karango nyawadune marach gima kata ngolo warwaki wangewa kikine nyawadu mi tuono. To kata bang' tuo mar wang' muoch ndalo buora mokalo e kaunti ni ma Mombasa, thoth jodak koni piny owacho pok oketo kange mowinjore mag neno ni gikedo kod tuoni. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Jodak e gwenge mag Kuria East dwaro mondo piny owacho obi kod yore mar tieko kuo mar jamni magiwacho ni thiro dongruok e gwengego. Bende gidwaro ni kata gidwaro mondo piny owacho okonygi yudo jambgi ma osebed ka ikwalo. Kuo mar jamni pod en midhiero ma okwego ma Kuria e kaunti ma Migori. Ok osebedo mana kuo mag jamni kende, to bende moko moganda e gwego ma Kuria soweto ngimagi e kinde ma gitemo kedo kod jokuogigo mag dhok. Nyaka sani jodagwengo ma Kuria East wach ni kinde mar higa achiel mokalo giselalo dhok maromo 120. From the last year mpaka saa hii we are asking for more than 120 kettles na mbuzi na ng'ombe na makondo hatuhesabu. 24 hours tupewa hao ng'ombe. Pia sisi tunataka kupeleka watoto shule, tunataka kusomesha. Jana mwezi wa 9 ng'ombe zetu zilibiwa ng'ombe 44 na mtu kuuliwa. Hadi wa leo huu ng'ombe hizo hazijaweza kurejeshwa. Jodak ma Kuria East koro seyo apisas mag arita kwe kuom rem e tieko kuo mag jamni gwengego ka giwacho ni moko ma apisas mag arita kwe koro sethiro okenge mar kedo kod kuogo mag jamni. Tukitaka kufata ng'ombe zetu huku tunawekewa kiswahili nyingi na watu wetu kutoka Ng'ata. Siku hiyo tulipoibiwa ng'ombe zetu tulipiga ripoti kwa serikali as2 wakafata, lakini hizo ng'ombe walikutana nazo live lakini hawakuweza kutusaidia. Tumekaa mikutano miwili. Mkutano wa kwanza tarehe 12 mwezi wa 9 2003 kijana akauawa na ng'ombe wakaenda, tujarudishiwa hao ng'ombe. Then tarehe 19 ng'ombe wamechukuliwa karibu na kituo cha polisi. Hao ng'ombe wako kwa serikali tungeomba irudishe hao ng'ombe. MC Manti mar West Caleb Wambura wantie seche moko mapisas mag arita kwe ok wacha dieri kwan mag jamni mokwal gino bende koro jimbo koko e gwengego. Wizi wa ng'ombe unatokea kwa sababu Wakuria na Kalenjin wanashutumiana kwa mashamba na wakora wanaingilia hapo katikati, wanaanza wizi wa ng'ombe. Wanapoibiwa upande wa Kuria kuna kuongeza, wanapoibiwa upande wa Kalenjin wanaongeza idadi kubwa sana. Jodagi makoro wachne kuo mag jamni osethiro chendogo mag dongruok e gwengego ma Kuria ka bende gimedo ni kuo bende osekelo sigu e kindgi kod jirendegi mawuok e kaunti no ma Narok. Hii inakuwa Kiswahili ambao inakuwa inachurudia rudia. Ng'ombe sikienda huko asirudishwe. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukue hatua mara moja, maana hizo ng'ombe ndio tunatumia kwa kulima. Jodak ma Kuria East dwaro mondo koro piny owacho obi kod okenge mag tieko kuo mag jamni ma kinde ka kinde makoro sewe kod lal mathoth ma oting'o nek mag nyithindgi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi ajoangi lipot mara George Juma e kaunti ma Migori emachopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Moko kuomu bende aneno ka ndikonwa achiel kachiel e Facebook kacha kama wantiere live. Onyango Kevin Maranguko ka Nyadoto wacho noneno yo makare entiere Ndhiwa sub county. Vincent Ochieng wuoda Bala wacho ni Vincent from Uyugis aneno yo makare kabisa. Vitalis Ochieng wuod Gem Karariu wacho ni oyawre uru jofwambo asemolo kodu yo makare nyaka giko koth emonyononwa adua magote ng'wonone. Wacho ni uchumi nosekethore e Kenya onge chienga manoduogie maber kanyo geno onge kata matin. Mar ariyo nene awinjo kolieko ni gopete nose hol mano hol ne gisechula ng'oma timore koro. Nyako Ramogi ajoang mago mana moko kuom paro mochwalonwa okinyi ma kawuono. Med tudri kodwa kokalo yorewa duto te mag tudruok e kinde modhi mbele kod chenro magwa. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo to Sharon Ong'ao donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bandia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bandia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo kod. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija Tije nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno kik bayi. Anasaoro ni gimomiyo rangaranga simbi kanyo. Jatelo ane mana mimanyo. Mama her enango. Karatase gi gin mondu mar Johagil. Ohala mang'eny to gimoro amora ka wabiro pogre kodi. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech upuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Nyakorom gajuang dakika en 40 tok sa pagari mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en nonro mar gazet kaka pile waneno gazede ariyo ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation wasenyisi kanyo motelo thor weche mabende ochiw pek ni gazede ariyo gi mokwongo Daily Nation ondike kanyo ni a broken system ma en nonro nyakorom gajuang mano mar dweche abiriyo mabende gazet mano mar Daily Nation osebedo ka timo ne mago ne ute mopogore opogore ahinya mago mag piny owacho mibadhi mabende osebedo ka dhi nyime e duonde mopogore opogore kopogore gi mano Standard thor wach mare en kaluwore kod chal mar ochumi chutho kaluwore kod gowi mano mar Eurobond mabende piny Kenya nego bed ni chulo e higa ni kapok oromo dwe mar 6 aparo ni mane thor wach mwadhi chako godo kiny makawuono antiere ka gi Joyce Duor mabende osekelo ni weche manyien Joyce. Aya Sharon ang'eni wadwa lidho ni nyakora mugejuang gigo mantiere gazet kawuono ochiwo paro mopogore opogore kata kamano ang'eni magi gin gigo mamulo ngima jopiny kata nonro mabende gazet ma Daily Nation osebedo katimo kuom thuolo mar dweche abiriyo ang'eni gin gigo mamulo sectors mopogore opogore pachoka japiny nyalo nyiewo gazet mar mondo mi ong'e ane to kara piny Kenya kae karang'o ma tuo mane matuoyowa makoro ponono sectors moko ok ti e yo makare weche mag Eurobond bende jopiny ng'eyo piny owacho ma pachoka nowacho ni kochakore higa ni gibro chako chulo omenda no mar Eurobond mano gowi mar Eurobond ibro bed kichule e yo machalo nade mar mondo mi jopiny kik bed kata kik winj pek e kinde michulo omenda makamano mana kamanya kwa mgajuang mane thor wach mabende gazet ma The Standard omiyo pek kata kamano ntiere thor weche mopogore opogore nyakwa mgajuang mabende obro bedo kwa mulo masira mabende notimore otieno mana piny rugodo odiochieng' manyore gwenge mag tho mabende nokelo tho mano mar oganda 11 kopogore gi mano bende ponono ni ntiere riwruoge mag saga bende neno kanya kiwacho ni SACCOs to soon access cheaper loan facilities manyiso ni kintiere riwruoge mag saga inyalo yudo ber mano mar yudo hola manengo ne nitiere piny weche motendre kod tuke mag AFCON ang'o mano timre ne Egypt kanyo wang'eyo kaluwore kod tuke mag adhula mago mag AFCON mabende osebedo kadhi nyime thor wach ni ka Joyce mabende dwa her mar chakogo sandi koro jolony e weche mag ochumi koro ochiwo paro ne piny owacho kaluwore kod chulo gowi mano mar Eurobond nikech wang'eni piny Kenya wantiere gi gope mopogore opogore wang'eni mar IMF bende mienjo Eurobond ni to piny owacho nowacho ni gichulo mano e higane kata kamano experts jolony wacho ni ponono ni gowi makama ok bichula biro bedo ka keto piny Kenya kama tek miwuoro ang'eni en gowi ma nyaka bede kichulo kaluwore ni nyaka sani nitiere omenda no mano maderoma $2 billion monego bed ni ichulo mano kochakore e hik omenda ni mano mar 2023-2024 kata kamano iwacho ni piny Kenya ponono koko chulo gowi makamae mano gowi mar Eurobond ponono nyalo ketho osiep kaluwore ni ponono ka gidwaro hola moro e kinde mabiro mbele inyalo tuongi adiera to magi timore kaluwore ni kidwaro hola to ber kichule kata moro matin mar mondo mi record mari mar chulo hola obed maber mondo kata kidhi kwecho kumachielo tiwo nyalo wacho ni dongera akawo ga hola tachulo kaponono ni ok wachulo gowi ni mar Eurobond e yo makare nyalo dinonwa mar mondo mi wayud kata hola e kuonde mamoko kata kamano penjo en ni koro nyaka sani koro gin okenge mage mibro bed kitiyo godo nyaka sani koro wang'e ni nitiere chike mopogore opogore mabende IMF osebedo kasumo ne piny Kenya mar mondo mi giket e pacho kae ahinya kotudore kod weche mag choko usuru kata kamano iwacho kae ni chike makamago kata measures ma IMF osebedo ka kelo ponono nyalo kelo tungni more pacho ka kalo ni gin okenge moko mahinyo jo Kenya ohinyo ja piny ma kawaida to wang'e ni uchumi ma pacho ka kethore kata kobedo maber ja Kenya ma kawaida mabro bedo ka winjo pek to bende wang'e ni gope makamagi bende ichulo gi nyinyo mathoth nyakora mgajuanga e wiye wang'e ni IMF gowi ma bende Kenya ntiere godo neno kanyo ka jolony bende wacho no bro bedo kwa chulo gi mamalo mano mar siling bilion 800 gi wiye kata kamano kan yudo thuolo wach makama omiye pek e ite mano mar 4 kama bende group mar jolony mano mawuok iwacho ni Nairobi based Institute of Public Finance IPF ema bende koro nosumo paro makama ne piny owacho ka bende giwacho ni ponono no gibichulo mano omenda maromo siling bilion 320 kata kiero bilion $2 to biro bedo ka keto oganda ma pacho ka indika marach ma en mana paro ma bende gichiwo ne jatend piny owacho kopogore gi mano Joyce wach machiel ma bende neno komi pek e nyim gazet mano ma The Standard en kaluwore kod Tije ma bende oganda ma pacho ka osbedo kamanyo e pinje maoko sani
Koro iwacho kanyo ni oganda ma pacho kaendi waonge kod tiegruok kata oteku moromo mano mar tiyo e pinje maoko. Wach ma kama koro iwacho ni Kenyans lack skills for jobs outside the country. Wang'en jatend piny Kenya osebedo katimo kisera mano mar mondo mi pinje maoko ondiki oganda ma pacho ka tich. Ang'o mabotimre? Sharon, mana kotudore kod mano, jatend migao mochung' ne wechego mag tije pachoka kata jagoro mano jagoro mogirore e migao mara tije pachoka. Nyaka sani koro wacho ni nitiere thuolo mag tije mago maderom 250 manitiere e pinyno mar Jerman. Kata kamano lony mar arieya mar mondo mi jokenya wuog kae odhi otie pinyno mar Germany ema onge. Wach makama Sharon nego beni nyaka sani koro wan kaka jokenya wapenjore penjo kata nego beni wabedo piny kaka jokenya kata kaka serikal mar mondo mi ginonane ni to gin tije mage to gin lony mage mar mondo mi ponono lony makamago ma jokenya onge go nyaka sani. Wang'eni nitiere jopuonjre ma nitiere mbalariany, nitiere rowere moko magisetiegore to ok ginyal yudo tich. Ononane ni gin lony mage madwarore. To ka wantiere kod capacity kata ka wantiere kod nyalo mar neno ni rowere mantiere pacho kae inyalo tieggi mar mondo mi gibed kod lony makamano, to mane gima sirikal onego bed ni ng'iyo gi sani mar mondo mi omigi otieggi gibed kod lony makamano gidhi gimany tijegi e pinje maoko. To kik bed ni jatend piny Kenya William Ruto kinde ka kinde odhi manyo tije oko koseduogo en ponono wach ni bende nyalo goye kod buok kaluwore ni tije to nitie lony to koro onge. Oduoko wa e drawing board kaka jo Kenya mar mondo mi wang'iyane ni to en lony mane. Ponono en lony e wechego mag tiyo kod mbui e yo makare kata ICT kata wechego mag tudruok e yor lony manyasani. Onego bed ni ng'iyo ni yes koro mae kuma onego wakete maino marwa kaluwore ni market wacho kama ber king'iyo kaka market ringo mar mondo mi kik ji soma tisomo to gimisomo no ponono onge kod market onge kuma inyalo dhi tiye. To par ni ma ok en okang' mokwongo ma bende koro iseyo kata mna tiegruok mano mar oganda ma pacho Kenya. Inyalo paro kinde mosekalo pinje mag Ingereza nawacho ni kata nurses ma pacho ka kia iwacho ni dho language kata mna mar English e yo makare. Koro mano bende nyalo kata mna keto kata mna gi wuoro. Ka nido wach makamano ka nido thuolo nyako rom gajwang wach makamano omiye pek e ite maraboro duche manyoro jagoro e bo migao mano mar jotije kata leba e pacho ka Shadrack Mwadime na loso gi jofwambo ka bende koro wacho ni thuolo mano mar tije madirom 250 ero koro seyudre e piny mar Jerman. Kata kamano oganda ma pacho kaendi onge kod oteku mano mar timo tije makamago. Kopogore gi mano nikech nochako gi weche ma bende Standard nomiyo pek e nyim gazet margi. Wang'ene na piny ka weche motenore kod somo ywaruok nyako rom gajwanga bende koro wachre ni osebedo e kind duol mandiko jopuonje tich mano mar TSC kanyakla kod migao mochung' ne weche mag somo e pacho ka. Ineno kata na tipo moket kanyo jata chenro maduong' mano mar TSC Nancy Macharia gi Ezekiel Machogu. Wach makama nomi pek e ite mar auchiel. Kiwacho ni pogruok ma bende gintiere godo Joyce machiegni ni nitiere ywaruok kotenore kod jopuonje 17 ma bende nodar e skund sekondar mano ma Isongo. TSC wacho ni odargi nikech jopuonje gi iketo kama tek. Duol kata mna king'iyo migao mochung' weche mag somo ma bende telne kanyo gi Machogu to wacho ni jopuonje makamago otere sikul nikech jopuonjre bende koro ok somo yo makare. Sharon, gwenyruok makama kalure kod jokanyo mopogore opogore e sekta mar somo nyaka sani koro giwacho ni ywaruok makamae e kind migao mar somo kod duol mandiko jopuonje tich TSC ponono nyalo rocho sekta mar somo e pacho kae kalure ni akia ni wanyalo luonge ni en supremacy battle kalure ni gitemo pimo ni ng'ama nitiere kod oteku e sekta mar somo moloyo nyawadgi. Ponono Ezekiel Machogu winjo ni an ema nitiere kod oteku kaka jatend migao mar somo. Mano jatenda duol mandiko jopuonje tich Nancy Macharia en bende winjo ni an be antiere kod oteku. Gino momiyo king'iyo it gazet mar auchiel kama bende omiye pek report makamano. Mano jagoro mano mar riwruok mar jopuonj makupet mana kelo Misori nyaka sani koro wacho ni ponono ywaruok makamae ma bende waneno e kind migao mar somo kachiel kod duol mandiko jopuonje tich okelo pogruok e paro kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni confusion kendo bro bedo ka othiro keto e tim lokruoge mopogore opogore monego bed ni keto mar bero sekta mar somo. Collins Oyo jagoro mar riwruok mar jopuonj mar NAT nyaka sani en bende koro wacho kae ni migao mar somo kaachiel kod TSC gin bende nyaka koro gine ni gin migepe mochung' kar kendgi kata gin independent kendo onego bed ni giketo tiyo kanyakla e ong'ala manyime kar keto piem manono ni koro gipiem ni ng'ama nitiere kod oteku
to ng'ama onge kod oteko. Wantiere kod jalony e weche mag somo Paul Wanjohi. En bende koro wacho kae ni onego bed ni waweyo asiemo ni ng'ane otimo marach, ng'ane otimo marach. Onego bed ni keto ng'ala manyime weche mag somo e pacho kae, kendo ongiso gi ni onego bed ni giketo weche go mag tiyo kanyakla mbele moloyo piem. Onego bed ni giketo weche mag chiwo ler moloyo pogruok e paro. Gineno kaka sekta mar somo nyalo dongore ma ok ni pod wachunga chunga kumoro achiel. To bingeni magi duto Sharon timore, wantiere kod lai manyien mar somo mar CBC monego bed ni keto e time yo makare. TSC koko tiyo kanyakla kod migao mar somo, ponono CBC ok bidhi makare. To nyithindo masomo e skunde mopogore opogore ema biro bedo ka hinyore. Nyaka sani wang'eni nitiere pod achiedh nade mar ndiko jopuonje kinde mamoko. Nyakorom ga jonko ni do thuolo iti mar auchiel. Isoma ne pogruok mar paro mane migao mochung' weche mag somo kod duol mochung' ne ndiko jopuonje tich. Ang'eni pogruok machiel ma bende nomienjo Joyce en kaluwore kod report mano mar raput mochung' ne weche mag somo, mano Presidential Working Party on Education Reforms. Nitiere wach ma bende negi yango kanyo ma bende koro chal ka gima negi mayo TSC oteku margi. Mano mar ndiko jopuonje e tich e kind mamoko ma bende negi duoko ne migao mochung' ne weche mag somo. Maga pani na chiedh nade makoni kod kocha ma bende koro TSC neno ka gima migao mochung' ne weche mag somo mayo gi tije gi mamoko. Katika mano wang'eni mano CEO kata mna jata chenro mano ma TSC na nitiere nyima od bura maduong' kata kamano notamre loso e weche makamago. Kotende kod weche mag somo bende ite marabiro. Nitiere wach moro ma bende notimre marach ne Korom Gajwang. Inyalo paro nyithindo mano mag form 1 kata class 9 ne giruore kod skunde mag sekondari chieng' tarik 15. Bang' thuolo mar ndalo 10 kende Joyce, nitiere wuoyi moro mong'ere kaka Emmanuel Karimi ma bende noriwore kod skund sekondar mong'ere kaka Kilungu Boys mantiere e county Mama Kweni. Itero nyathini e skul e chieng' tarik 15, chieng' tarik 25 Januar igoni simu ni nyathini otho e sikula kaka janyuol ditimri nade. Mane wach ma bende nomako familia moro ka ma bende osebedo ka dak e gwenge ma Kitengela. Sharon, en wach malit ahinya kendo familia no oramo ni gino biye kaluwore koda tho mar wuodgi mano Emmanuel Kirimi. Nyaka sani koro kaluwore koda Joshua Kaiminyi manyalo bedo wuona kijana no, owacho ni e kinde ma nyathigi ne wuok pacho kodhi e skul, chal mar ngimane ne ber kendo noonge kod achiedh nade moramora e kinde ma bende ne odhi e skul. Kata kamano owacho ni ne onyise ni nyathine ne ntiere kod ich kach. Kata kamano ne omiye yedhe moko kama bang'e ni nogoni mana simu nodhi od thieth. To ka gidhi kacha giyudo ka nyathigi owito ngimani. Gima wacho Sharon onego bed ni timo nonro matut kaluwore kod tho ma kamae, nikech ka janyuol wacho ni an nyathina ponono oonge ga shida moramora, to ang'o momiyo apoya nono nyathini iye kayo. De ponono no chamo kata kwiri moro marach e skul. Chiemb skul, ang'e ni skunde mathoth onge special food manitiere nyithindo machamo to nyithindo moko ok cham. To kata ken special food, ok nyal bedo ni wuoyi ni kende ema no chamo chiemo makamano bo bedo kod ich kach. Nyithindo moko bende nyalo bedo ni nochamo chiemo makamano, mano miye ich kach. Onego bed ni itimo nonro matut mar yango gima ne nyalo kelo tho mar nyathi, nikech en gino malit ahinya. En rawera ma pod tin koko donjo mane form 1 ponono ne nitiere kod lek mabeyo ahinya tok tieko sombe mano tok higni 4. Sani en gino malit, koro familia ni kar mondo koro gine kaka gipuonjo nyathigi koro gipango liel. En gima lit ahinya. Wach moro malit kata mano jatende jopuonje mane skund sekondar mano ma Kilungu mong'ere kaka Geoffrey Mwema to ramo ni nyathino mane Emmanuel Kirimi nokotho e sikund no. Kata kamano na nitiere nas ma bende jofwambo bende nodayo dhoge mano kama bende na koro ringre mare oter. Nas ma kamano mano mar Kilungu Sub County Hospital mong'ere kaka Laktar Evelyn Kitungo wacho ni rawera no en no chop kode ka osetho. Ang'eni ma pod itimo nonro ibro ber kata mna kitimo postmortem mar yango ni rawera ni notho kata mna ng'oma nokelo tho mare. Kata kamano en wach moro malit ahinya nikech kisomo kata mna sigana makamano jonyuol wacho ni ka nyathina iye kayo to wacho ni iye osebedo ka kae dak ugona simu ugona mana simu ni mondo adhi e mochari kosetho. En gino malit ahinya kendo onego bed ni timo nonro. Ponono nitiere maling'ling moro mano timore
mapodi wakia. Kendo ang'eyo ni nyaka sani bende ne gidwaro ni oter ringre nyathigi ni e od thieth machielo mar mondo mi otimne bero oyang hie gino manokelo tho mare. Kata kamano wamedo mana chwalo negi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Nasomo sigana no odiochieng' manyoro naneno ka ringre mano mar nyathigi no negisegolo mane mochari kama notere kendo notere Chiromo mano bura Nairobi ka mar mondo mitimne bero. Koka mano weche motenore kod lit kod kuyo wach machielo bende naneno komi pek e nyim gazet mano mar The Standard. Konyalo mana ng'iyo malo report mabende na chuny Nyakwar Mgajwang kotenore kod tho mano mar ji 11 makaluwore kod masira mano mar apaya nitiere nyamburko kido mar bas mabende dotuomre gi lori mage gwenge mag Otho. Bas ni likre no wuok e piny mar Burundi. Kata kamano gitumre kanyo ji 11 nowito ngimagi Joyce. Dereba mano mar bas kanyakla kod mano mar lori gin moko kuom jogo ma bende nowito ngimagi. Nyaka sani koro kaluwore kod obila giwacho ni masira makamano notimore kaluwore kod ng'we airititi ma bende nyamburko go ne ringe kaluwore ni en gino malit ahinya manotimore. Wang'e ni seche ma masira makamano notimore Sharon gimoro saa 8:30 mano mar otieno. En seche ma ponono kata jogo mane ntiere e nyamburko go ponono ne giola ginindo kaluwore ni safar ne bor ne giwuok mabor ka gibiro e boma ma Nairobi kae. Kata kamano wuoth koro nong'adore nus tok masira makamano. Kaka pile wamedo mana jiwo jogo mariembe pacho kae giwere kod ng'we airititi kata kichopo kileo to ber kichopo kileo kingima. Nyaka sani ang'e ni nitiere ji 39 ma pod yudo thieth e od thieth mopogore opogore mano Ahero kaachiel kod Kisumu. Gin bende pod ok wanyal ng'eyo ngimagi pod nitiere kama ng'aw. Wakwayo mana Nyasaye mar mondo mi omigi changa mapiyo. Kata kamano derepe makoro nyaka wuo godo giwere kod ng'we airititi gidhi ng'wech mamos tekne ni jowuoth ochopo kata jawuoth ka ng'ise ni olewo ka jawuoth ng'ise ni riemb matek nolewo nyise nolor nikech jowuoth mamoko to ponono gin gionge shida ka neno nolewo dak no chak wuoth chon mar mondo mi kiko kas dereba no dhi mapiyo ni olewo ng'we airititi monego beni wawere go. Kani jokara mna sigana kaka joneno mabende notonye masira makamana wacho nagiwacho ni dereva makamano do nanyisi ni mtoka makamano nowuok e piny mar Burundi okadho piny mar Uganda kokao jokanyo kara mna jowuoth mamoko. Nitiere tong' mano ma Kenya gi Uganda Busia nyaka ngiga Obok mago Uganda madonje pachoka. Koro nitiere kaka chenro makamano no yuare. Koro gimomiyo ni dereva makamano na riembe ng'we airititi nikech kaluwore koda deko mabende koro nagisedeko godo e boda post. Anachoka pili Nyakwar Mgajwang iwachoga ni better late than never. Ichop kingima to ichopo ka in makare. Nikech Joyce kani unjo kara mna moko kuom jowuoth. Negi wacho ni moko kuom gina biro bura Nairobi ka mar mondo mi gidhi e paw ndeke mano mar JKI mar mondo mi gidhi e pinje mamoko maoko. Kopogore gi mano e ite mar 8 Nyakwar Mgajwang bende nitiere wach matimore county mano ma Migori ka bende jodak e county ma Migori bende sew lakteche kanyakla kod jochiw thieth e county ma Migori ni gisebedo ka gikwalo yedhe mago e ute mago mag thieth mago mag piny owacho. Naneno kata mana ka gavana e county ma Migori bende nolimo osuptende mopogore opogore mane county ma Migori moriwo gwenge mag Sori, Makalda, Kanyarwanda kanyakla kod Got Kachola. Nyaka sani koro jotuo madhi e ute thieth mago mag piny owacho e kaunti ma Migori giseyo lakteche giwacho ni ka gidhi ute thieth Sharon timiyo gi mana yedhe makuyo rem mago midendo kanyo kod dongere ni pain killers. Kata kamano weche makamagi osebedo ka liekore ni yedhe itere ute thieth to kidhi e od thieth ting'isi ni yath onge indiko ni andika yath ni dhi nyiewo yath makama oko king'iyo mimiyi ponono gin mana makuyo rem ahinya. Onego bed ni timo nonro matut mar yango ka ponono ni en adier kose oyo. Jomoko bende seyo lakteche matiyo e ute thieth mago mag piny owacho ni gikwalo yedhe e ute thieth kanyo gitero kuondegi mag uso yath mag gigiwegi. Nonro nego bed ni time yo makare kaluwore ni yedhe mag ute thieth gin mwandu jopiny. Yedhe makamago inyiewo kod usuru ma an kaachiel kod in chulo. Koro rach ahinya ka ng'ato dhi e od thieth tiyudo ka yath onge ni ponono ng'ato kwalo odhi loko go ohala kumachielo. En gima rach. Tang'eno ken Migori kende kinde mosekalo wang'e ni jafwambo mar kaunti ma Kisii bende osemenyonwa report makamano e ute mag thieth mago mag piny owacho. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang ang'e ni bende adonje gazet machielo sa aneno kama yo wang'wa. Par ni jatend piny Kenya bende gisane otimo limbe e piny mano mar Italy. Wacho ni manene limbe mare mar 48 ma bende koro timo e pinje maoko. Kata kamano e piny Italy entiere romo mano mong'ere kaka Italy Africa Summit. Motelo ne mano ang'e ni notimo limbe mano mar ndalo 3
mane county ma Meru. Ka nido thuolo ite marapar ng'ene na dongruoge mopogore opogore ma bende nochwalo e piny kata mane county mano ma Meru. Kopogore gi mano nitiere weche motenre kod ohala. Ka nido thuolo kapo nono ni intiere riwruok mar saga mora mora kata mna sako. Wani som gimomiyo ni machiegni ni SACCOs kata mna riwruoge mag saga biro bedo ka yudo hola e nengo manitiere piny. Nyenyo ka koro biro bedo kuchulo, ubiro bedo kuchulo nyenyo mantiere piny. Weche mag tuke bende kik wi wawil godo ahinya mag AFCON ma bende dhi nyime ka bende odiochieng' manyoro wang'e ni nitiere teams mopogore opogore manotugo. Ite mogik, akia gi lero ma bende omiyo jal lero ma wuok e piny Egypt ywak. Aparo ni makaluwore kod tuke mago mag AFCON manotugo chieng' Jumapil kama bende Egypt norakre kod DRC Congo. Mita nitiere wach moro mano mako wangi Joyce gazet ma The Standard. Sharon, wach mamako wangi en mana machinglo kata kamano ang'eno ok wanyal nene yo makare. Lakini machinglo mantiere it gazet mar 14 manyako Ramogi Juang nyalo neno kapo nono no nyiewo gazet. En kotudore kod weche mag somo matimore pacho kae nikech king'iyo weche mag somo kanyo iwacho kae ni there is no cause for alarm. Wantiere kod jago moro oting'o briefcase mondik ni CS basari malo kanyo ondik ni education. To nitiere japiny ma tiende chalno tuwe kod nyororo. Nyororo no ndik kanyo ni cost of living. To cost of living kanyo chalo ng'ama koro nyororo no tuwe ok onyal sudo. To entiere kod nyathino yudo max 399 mano e penj mar KCP mano mar higa mokalo. Kineno scholarship billions to fuyo malo ok kal kata kuma gintiere. Mano nyiso pek ma jonyuol nitiere godo. Pek mar ngima sani koro diyo jonyuol. Jonyuol ok nyal tero nyithindo mariek to chando e skunde. Gino ma sirikal onego bed ni nono yo makare. Nitiere jopuonjre moheo 1130 mariek to pok odonje skunde mag form 1. Onego bed ni timo nonro gi donje form 1. Agen kaka TV mar Ramogi odiochieng' manyoro Joyce ni bedo gi thor wach makamano gi jalonye weche mag somo. Nyithindo manotimo makare piny kata bed ni ok gitimo makare nikech wang'eni nitiere piny owacho nitiere gi dwaro mar 100% transition. Nyithindo duto te motimo penj odhi e sikul. Ang'o ma biro bedo katimore ka nyithindo moheo 1,130 ok biriwore kod skunde mago mag sekondar. Kopogore gi manya Ramogi Juang ka nido thuolo bende kipo nono ni nyiewo gazet mar The Standard ite ma iye ondik kanyo ni financial standard. Some weche motenre kod omenda. Aya, kapok Cleophas odonjo gi TWAK, wadonjo na e gazet machielo Daily Nation. Daily Nation nyako Ramogi Juang thor wach ma bende na gimiyo pek. Otenre kod nonro ma bende od fwambo mar Nation osebedo katimo kuom thuolo mano mar dweche 7 kaka migepe mago mag piny owacho osebedo kathiro oganda ma pacho kaende mibadhi ma bende osebedo kadhi nyime e migepe mopogore opogore. Ang'eni samoro nyako Ramogi Juang bed ni iselimo kata mna migao mano mar kata mna bad migao mar piny owacho to samoro yudo kolor yudo kata mna kaka otiyo ket kanyo nyisi ni duogo kiny kiduogo kiny duogo rucha nyaka sani neno ginero ma bende timore kaende omenye migepe mopogore opogore kaluwore kod nonro ma bende gisebedo ka gitimo Joyce. To bende kotudore kod mano gitemo menyo kaka jopiny osebedo ka sandore kae. Giwacho kae ni nyaka sani koro nitiere jokenya mathoth maponono kata kidhi e apise mag piny owacho kaka irwaki kacha ok rwaki e yo makare. Aya, jomoko bende wacho kae ni nitiere weche mag mibadhi kapok ponono omi service mora mora to lwedo nyaka mosre kanyo. Gino makelo pek ne jopiny. Omiyo aneno ka sigana makamae gazet mar Daily Nation omiye pek it gazet mar 4, 5, 6 kaachiel kod 7 ka bende gimenyo moko kuoma migepe mopogore opogore ma nyaka sani. Onyalo wacho ni en chocho ratiro mar jopiny Sharon. Kaluwore ni apise mag piny owacho onego bed ni gin apise ma jakenya kodonjo kacha to jakenya bedo treated makare. Kaluwore ni kata jogo matiyo apise mag piny owacho gima lit Sharon en usuru mwachulo emichulo gi godo to kidhi kacha to gine ma ginenore ka jomochopo ni gine koro gine joma ochopo pono gine ma ginenore ni gine ngas mamalo muloi kaka jakenya ok gitreat yo makare. Gino monego bed ni ng'iya weche mag mibadhi motimo newa onego bed ni nono matut ponono ng'ata moyud ni jamibadhi ka one okang' mager maonge dewa nikech nonro to itimo bang' nonro tang'o matimore apani mane penjo maduong' ma bende nego bed ni wapenjore ka ni do thuolo nyako Ramogi Juang kitaneno ka sama yo wang' wa ite mar 4, 5, 6 gi 7 e oboke mano mar Daily Nation ibiro bedo kitimo kata mna kisomo mibadhi ma bende osebedo ka gogoyo tach bad migepe mopogore opogore mago mag piny owacho. Aneno ka bende ne gimulo nyaka ute thieth mamoko e pacho ka. Aneno ka Kenyatta Hospital
Hospital en achiel kuom osuptende mabende ne gimulo. Wach machielo mabende nomi pek mabende Joyce ok wadhi lose en kotenore kod masira mar apaya mabende notimore gwenge mag Otho kama bende ji 11 nowito ngimagi otieno mana piny Rugodo odiochieng' manyoro. Wach ma kamano waselidhoni e gazet mano ma The Standard. Wach machielo mabende nomi pek e ite mogik nitiere ywaruok mabende koro dhi nyime ka. Governors wang'eni gisebedo ka gibandho pesa kowuok kuom migawo mochung' weche mag omenda. Koro odiochieng' manyoro nitiere romo mabende nokelo jolony mopogore opogore mano romo mar IBEC mabende jakomne ne en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Naneno ka Anne Waiguru bende dorioro e romo makamano. Walter Nyambaga nokelo sigana makamano. En mana ni koro governors gikwedo siling bilion 391 mabende migawo mar Treasury nochiwonegi. Giramo ni gidwaro siling bilion 450. Sharon, ma en ywaruok ma akia ka ywaruok ma kama biro rumo karang'o kaluwore ni nyaka sani governors oramo ni bilion 391 ma nyaka sani koro migawo mar omenda dwaro chwalo negi. Ponono gineno ni ok biromo. Kata kamano akia ka bilion 450 ma gidwaro ni bende biro chopo kose oyo. Kata kamano ang'eni ma en ywaruok ok en gino mochako sani. Governors osebedo ka temo mateka mar mondo mi giyud omenda makama. Treasury to wacho ni omenda mwamiuno oromo aroma gine kaka gitiyo godo. Governors bende yande osebwogo ni ponono nitiere chenro moko e counties manyalo chung' kar tiendgi kalne ni chulo osara onego bed ni wuok kanyo kachiel kod chenro mamoko mag counties nyalo chung' kar tiendgi kaponono omenda ni ok ochwal negi mapiyo piyo kaka dwarore. Koro nyakorom gajonka ni do thuolo bende isom wach makamano e ite mogik. Wadhi mana mapiyo piyo Joyce. Nitiere wach machielo mabende naneno ka Daily Nation omiyo pek mabende nokwamulo e gazet mar The Standard. Kisetiyo gi feri e gwenge mag Likoni kacha. Nenore ni feri makamago nyalo bedo ni biro bedo ka rumo machiegni. Wach makamano nitiere ite mar ariyo. Wacho ni ferries set to be phased out as road projects take shape. Nitiere apeini ariyo madongo mabende igero gwenge mag Mombasa. Achiel kuom gin dongo kundu mabende wang'eni dhi nyime mano bypass kanyakla kod mano mong'ere kaka Gate Bridge project. Iwacho ni chenro mar gedo mag apeini ariyogo kaborumo kata feri oganda mapacho ka ok bitiyogo. Wach makamano nitiere ite mar ariyo. Hapa ni onyalo bedo okang' makare ahinya kalure ni feri no bing'eni kata joma nitiere Mombasa luwega luwa maonge chudo moramora. Kata kamano gero apaya makamae nyalo bedo yo makare kalure ni bende ponono nyalo kata kelo medruok mago mag chenro weche mag ohala mabende timore ka dho wath nam chumbi kalure ni nitiere jogo ma wuok giwuok chula ka gibiro e piny motuo koni mar mondo mi giloko hala. Kata kamano chenro makamano onego bed ni kaso mana mapiyo piyo. Kopogore kod mano Sharon, it gazet mar adek kanyo bende aneno wach moro ma anyalo wacho no mako chunya. Aneno nyithi skul kanyo ka yoro pi. To kineno headline momiye kanyo mana kwa nyalo neno kanyo wacho kae ni school where learners play hide and seek with hippos. Kineno nyithindo man kanyo mago nyithindo matindo. Rao nitiere pi magi yoro kanyo. Rao komonjo nyathi. Dongo inyo nyathino magi weche monego bed ni inono e yo makare. Ka bendi wacho kae ni pupils wade through hippo invested waters to make it to Sikri Jerusalem Primary School mayudore Mbita e county ma Homa Bay. Magi weche ma county kachiel kod sirikal mamalo onego bed ni ng'iyo kaluwore ni magi gin ngima nyithindo. Tiwacho ni nyithindo e jotelo makiny. Ka rao osenego gie pi kanyo gibiro bedo ka gichomo kanyo. En wach moro malit ahinya wang'eni jafwambo maro bende mane kaunti ma Homa Bay Ali Abich notimo sigana makama nyakorom gajwang'. Ponono no kineno sigana makama idonje mbui maro mano mar YouTube timanye ng'i kaka rowere kata mna jopuonjre kadho tingene gikadho nyaka gi jopuonjegi tingene gikadho gi nyadidek nikech kisomo dala ng'eni gokinyi kidhi e sikul saa 8 ichaki dok dala dhi chiemo ichaki duogo nyiso ni kadho ka nyadidek to king'iyo ka endi rao bende jabedo ka. En wach moro malit ahinya jopuonje noloso kanyo kanyakla kod jotend jopuonje. Geno marani sirikand kaunti ma Homa Bay biro bedo okang' kata mna mar loso kata mna olalo bridge e gwenge makama. Mitentere wach mano mako wang'i watiek nonro mar gazet. Wach momako wang'a Sharon to nge mana kapile walidhone alidha nyaka Ramogi ajwang' gigo mantiere gazet mar mondo mi gigo momoro gidhi gi soma gi nyiewo gazet gi some yo makare. Akia kwa nyalo yudo machingle it gazet mar 17 kanyo nikech machinglo gi bende gin mana weche ma timore pacho kaya. Ponono gin wach mar jogo usuru manyien ma sirikal ma pacho kae dwa keto wagodo nikech kineno jago ma winyo gino en jago mwang'eyo japiny bende nyalo mana pongo gi wiye. Di bende en kotenre kod osuru ma bende kod dwa juogwa kaluwore koda barabara kata mna peini ma bende wakadho. Nitiere moko kuma peini ma bende sane piny owacho oramo
ni ibro bedo ka iduogo osuru nikech kineno jago ma winyo gino Sharanan ka ng'iyo sura ne orwako law maratong ano chalo ne jatend migawo mar wuoth kwa wachacha diera donge ma gini donge mano wacho chieng' tich abich mar juma mokalo ni nitiere moko kasi ineno penjo mopenjore kacha ni we might as well dibed ni up country ema koro idwa many kaka iduogo kata mana iwacho na piny ni mwaluwo kwa dhi dala nikech ingeni thothne wan jogo eko mabende odak e gwenge mag Nyanza. Nitiere road toll moro kanyo japiny moro idiyo kanyo usuru diyowa kuonde moko ero usuru mar tiyo kod apaya bende nyalo chako diyowa mana machiegni japiny ywak matamra gi nona kiani wabo ywak nyaka karango en wach moro matek nyaka Romge Jwang ngeni thoro wach makama nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo kamulo hechala mano mar piny Kenya. Joyce dwaro wach ni mogik wachiko Asharo naonge wach mogik rido kanda nyalo bedo ni pod ngima nyalo medo ridorenwa kata kamano wamed tiyo matek tich matek ema kelo mwandu kin gi ngima kingima to pod inyalo tiyo matek iber ngima ni mapile ka pile atieko gi kanyo Sharon kama ne Joyce kotende kod ngima bena neno Daily Nation nitiere gite maiye mongere kaka Healthy Nation isoma nena weche motende kadka anyanya mar bedo kod ngima makare. Joyce dwaro kama na inya hangini biro bedo kiduogo gi TWAK e chino mar mbakoro kamano kok manya Romge Jwang kanyo ben makelo wa giko mano mar chal mar gazet kata mana nonro mar gazet okiny makawuono gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard e dhi nyiewo bende watemo mano mar misiso kaluwore kod thor weche mopogore ma bende omi pek mana tai chenro ni nyinga Sharon Ong'aw warad kende chal mar fwambo kono chopo kanyo saa 3 mar okinyi anyisi weche ma bende jofwambo magwa biro bedo kaluoni okinyi makawuono kik dhi mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyaka Romge Jwang gi nengo mar ngima mamedo hidho. Ben ng'eni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.
wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ni ubiro to otengo. Abiro timonu ma gima abiro timo. Ok notimo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lowo. Lolos go kembe gi eki. Nisa ni koro kembe go eki. Ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwaye ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab jit singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. I'm in the body, me better than you.
Iwinj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Oyaro nyakora mwe juang kino machiegni kamoro amora ntiere miyude lendo makamagi ka wuok e boma ma Nairobi en kino marane ichiew e yo makare mano kama wantiere kod okinyi ma kono oda manarango nigi gik mage mosebedo kacha katimore kor gwenge mopogore opogore. Chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono saa en dakika 22 tok saa achiel mar okinyi seche mag Afrika ma ugwe. Wakilen makama achiel kachiel ibed kod ng'eyo ni chal mar piny Kenya to koro ni kama chal nade. Mano okinyi ma kawuono alibedo kata e chenro nyika Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka sango kawuono wantiere kod welo kama bedo adanono ko chal mar piny Kenya mano kamoro amora ma intiere. Turi kodwa kochako sani nyaka giko ang'o ni kama inyalo yudowa mago kale mbui me kwate mag Ramogi TV mondo mi wamed tudre konwa pachi kotenore kod in bende kaka inene kaka piny Kenya ochomo. Kinyi makaona ntiere kae kod welo mabende adani mondo mi uyude thuolo ni mar moso oganda e chakruok mar higa manyien ka gintiere Ramogi TV. Pod wantiere mana e higa manyien koka wachake dwe mokwongo mar dwe mar Januari wantiere kar ka ng'ami thuolo gi moso oganda gi chiwe ote margi ka gikonwa bende ni juma gi ochako e yo machal nade. Weekend ne bor to mano bende madhi bedo ka warango chal mar piny Kenya. Mane madhi bedo kae ka wachako achiel kachiel kod Ramogi Juang ka ntiere kae koda wakili Charles Midenga mabende onyago wacho ni juma mare ochakre maber koso chakore e yo machal nade koso norumo juma mokalo e yo machal nade. Wakili oyawre kendo machiegni Ramogi TV kaka thuolo ni mondo ikona oganda happy new year koka wachako gini ok lew ng'ato kona ni en happy new year nyaka mach pro dhi mbele lure neno ng'ado chieng' mane. Happy new year kendo machiegni Ramogi TV okinyi makaon mosa ne oganda. Erokamano Cleophas, amoso nyikwa Ramogi Juang ni oyawre uru. Amor kuom biro e television mar Ramogi. Achako week maber kendo kata mana juma mokalo be nodhi maber nikech wan gi mijing'o kaka okinde ni saa modhi e do to do yie kodwa ni seche mwa wakedo ne piny oganda to watimo gima kare kendo waneno ka oganda yudo resruok nikech wane okumba ma oganda nyalo ringo ka gik moko timore marach koni gi koni. Koro agero kamano wadhi uru mana nyime gi kedo ne ratich oganda. Erokamano ahinya kendo machiegni wageno wadhi bedo ka kod twak makare okinyi makaono ka wantiere kar ka bende wadhi bedo ka watero gi achiel kachiel nyaka Ramogi Juang kamano mano ma intie kama achiel nyaka Ramogi Juang ni jaod bura mano mandhiwa Wood Chief Mheshimiwa Martin Peters Owino oyawre kendo machiegni e Ramogi TV. Happy New Year moso oganda luo kachiel koda ka jogi mandhiwa mariti okinyi makawuono to. Oyawre Cleophas afwayo oganda nyikwa Ramogi. Ang'eni ko wach ni happy new year to samo yiwang nikech gik moko tek kendo piny oridore to bed mana gi geno
Erokamano ahinya kendo machiegni. Wadarango gik mathoth bende kotenore kod tich ma bende osebedo kanyo gitimo kod jood bura kendo twak ma kawuono dhi bedo kanyo bende ka intiere kod mchango maduong' ahinya ka ichiwo pachi kotenore kod gigo mosebedo katimo ahinya e sekta mano mar somo. Kamachielo nyaka Ramogi jwang'an gi janon weche mag siasa wadarango gik mathoth ahinya mantiere kar ka mondo bedo ka warango kendo wanonane e yo makare. Okinyi ma kawuono weche mag siasa matimore ka gi kach nyaka mago matimore e pinje maoko ka unang' wabed kae kod janon weche mag siasa wan ka kod Okinda Ojuka kawuono en kodwa okinyi ma kawuono miye thuolo mende moswa kendo orwaki machiegni Okinda Ojuka twak okinyi ma kawuono. Asante sana wadwa. Mokwongo nikwa Ramogi Ajwang' ang'ere happy new year. Wachak ng'en Ramogi kato nyaka ochop March kata kodwa wacho mana piny. Mar ariyo aoro kuyo ne oganda Makangeso kuom wito jaod Otieno Kanyango, Minister Dalmas Otieno Anyango. Ng'en kan ng'iyo the larger Rongo constituency mana wendo gi Rongo Nyalego ne ritowa kabisa. Koro tho Nyalego oketo kuyo maduong' kabisa ne jo wendo kod the entire Migori County. Koro ne oganda joma tindo ma chalo kaka wan akoyo aoro mos kod kuyo ne familia, the entire family mar Dalmas. Kendo wan kod gi achiel as a family. Erokamano ahinya kendo kuyo makende mago bende ochopnegi kamoro amora ma gintiere. Nyaka Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wendo machielo madhi bedo kar ka en jaod bura machon mano ma wendo Jared Kopiyo ma bende en jakom mano mar forum mano consultative forum mano mar county public service board mano mantiere kar kacha mondo mi ang' wabed kode achiel kachiel e studio kar ka kochopo ang' wabed kode e studio kar ka. To nyaka Ramogi Ajwang' kawuono dachako ng'ur nitiere omenda pok ochwal e counties madore. Governors kwayo omenda mondo mi ochwalnegi e yo makare. Jafwambo mar Walter Nyambaga e odiochieng' manyoro nobedo kanyo ka twak achiel kachiel kod governors kendo ywak margi ne omaki e yo machalo kamae ka koro sano da winje mane machak na twak ni counties kama gi moro manoter kacha loch mar kor gwenge to omenda ni bende koro onge tiende nang'o okinyi ma kawuono wawinj ma kaeto bang'e ang' wadoge twak. E kindeno mar migepe mag piny owacho mamenyo bajet kod ochumi monywando riwruok mar governors midendo gi kisungu ni IBEC kar jot mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua Karene boma Nairobi. Your Excellency, all protocol. Romo mari riwruok mar governors chalo ka gima ne opogore paro kod sirikal mamalo. Madwa ni mondo chwal ne sirikand county pok mar omenda maromo bilion 398 to governors to nyonre ni nyaka giyud mana bilion 425 e budget mar ikomenda 2024 2025. Mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Hatukufurahia lakini tulichukua tu kwa sababu ilitubidi kuchukua. Dul mochung' ne ng'ingo pok mag omenda mag county CRA to koni counties owinjore oyud pok mar omenda maromo bilion 391 paro mogwinyore kod governors kanyakla kod sirikal mamalo. Tunapendekeza na tunaitisha na tunasema kama counties bilioni 450 ndizo zinatosha ili tukaweza kuendeleza kazi za county pasipo na shida nyingi. Kata kamano jalup jatend piny Rigathi Gachagua to koni sirikal timo duto manyalore mar neno ni omenda mag counties ochope wang' sa mar chwalo tije ka bende okone counties mondo mi otiekre kod gope mapok ochul. We wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Governors to koni pod gibiro dhi nyime kod piro piny owacho mondo med gi omenda mabiro miyo gi thuolo mar ndiko kata jopuonjre mag nurseries kota chenro mamoko e counties. Yule mwananchi mmoja ndiye tunamsukuma hadi anainua mikono. County inamuitisha fedha hizi, serikali kuu yamuitisha fedha hii, kuna ushuru, kuna kwa hivyo tuseme wakati wa kuitisha own source revenue ni sharti serikali yoyote ile ikaweza kufanya kitu ambacho tunaita balancing. Tunasema hivi ambalo ni pendekezo, najua haliwezi likapendwa lakini ni lazima tuliseme. Itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika county, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa na serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial lakini hiyo ndio njia tutakayoenda. Yorok mapek pod mienjo e kind piny owacho mar county kod sirikal mamalo e wi pok mar omenda ma sirikal county dwani mondo piny owacho mamalo chwal negi omenda machopo bilion 450
mopogore gi dwach sirkal mamalo. Ma nyalo kelo ywaruok mathoth ka counties oluwo ni moko kuom tije pod oninde buya nikech onge mar pesa noendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyokora Ramogi jwang' mae kama wantiere counties pod bandho omenda maromo kanyo bilion 450 mondo migi chung' e yo motegno. Ka higa mokalo nomigi bilion 370. Nyalo bedo ni en gimoro machal ka gima mana isayo mondo mi koka migi chenro gi ochopo yo makare. Achako di wakili Charles Midenga. Inene yo machal nade. Governors ka siko ywak e weche machalo kama higa ka higa. En gimoro manyalo wacho ni higni 10 tok devolution chakre kata loch mag koro gwenge. Kenya pod bagni. Cleophas wach mar ywak mar governors ok en gima wendo e wang' piny jo Kenya. To en gima osebedo ka dhi mbele kara ndalo Uhuru sani koro ndalo Ruto wan gi higni 14 sani nyaka devolution ochare tend gwenge ne chakre. Penjo maduong' wanyalo penjo gi dho ngere ni is it sustainable? Wapenjo ni gini kaka dhi me obodhi kama nyaka karang'o. Adiri makende en ni katiba marwa kaka ne walose nwatemo gwelo kuonde moko pinje machalo kata South Africa to hie nwadhi United States of America. To kan wadhi America to nwang'iyo margi cha iluongo ni federal government. Koro gin gi states mag choko osuru. Koro pogruok margi en ni gichoko osuru to osuru no kochoki ema support sirkal mamalo. To kibiro devolve ka to wan gi weche ariyo. Wan gi miluongo ni on source revenue. On source revenue en ma jo governors choko mwalo kachacha. To gitigo sano. Gikuongo gi declare to gitere malo. Koro kaluwore gi kaka ngufu ni chale choko, nitiere incentive moro mimedi matin. Kia kanyo to koro nitiere malo ma sirkal mamalo choko biro koni. To nyawo sebedo sana especially weche mag on source revenue. Ido ni ngata madhi office gina wacho ga pile ni ngata madhi bedo governor. Iwinjo ka samo campaign to nyiso jopiny ni adhi tiyo nu maber gi pesa u. To kopenjo piny ni to pesa ni adhi gole kanye. Tiene ni seche ma governor donjo office en gi mentality moni pesa ni tiere amalo. Gini kaka wan kode kama ok en sustainable. Gidho ngere wacho ni achiel kuom gimoni weli temore en gibeluongo ni reform in terms of infrastructure mar devolution. Because ok nyal bedo ni governors gi ywak piny maru. Mar ariyo kata iboyudo ni jok mang'eny pok ochulo osara. Nikech governors rito ni pesa wa malo koka inyalo chulgi. Kane ber oningo bed ni wang'iyo ni devolution ere kaka chakre kod higni 14 mae koro mowacho ni gik machalo kaka referendum mosebedo kwa timo maber koth nochako go kanyi to ere kaka oningo bed ni waloso gigi mondo wadhi maber. Achiel kuom gima osewacho ni oningo bed ni wang'iyo ni devolution ni pes ni oningo bed ni wakanye. Oningo wabed ni ikeskino katiba ntie gimoluongo ni devolve functions ma jotend gwenge matimo to gi national functions matin mamalo matimo. Tiyudo ni pesa be moko pod sirkal mamalo pod kana. To ok giluwo devolve functions mwalo kacha. Kodi kan tie pek nitiere. Gimoningo bed ni timore the true meaning of devolution en ni oningo bed ni tend gwenge go te oningo bed ni choko pesa to support sirkal mamalo. To kini girito ni omegi pesa maka pesa onge to onge gima nyalo dhi nyime. Koro mane gima inyowa kabisa to kata mana gimoluongo ni on source revenue no. Iyudo kata ka county achiel ocho kata mana bilion achiel. Gibo mana declare kata mana milion 500 kende. Milion 500 ocham kucho chode. Kes counties mang'eny bo kotimo gimino ni automated revenue collection. Sani pod wadeyo jo apiko gi tol endara gi otiko. Seche bo ng'ano en gi book ariyo. Koro achiel mondiko ne county achiel moketo fuke. Onge accountability kanyo. Mage gik moningo bed ni wang'iyo. The governors oningo bed ni to geno wegi. Suppose ni pesa ni onge. Ere kaka nyalo kes kata mege mana pesa. Chik wacho ni nitiere atamalo moningo bed ni dhi e dongruok, atamalo moningo bed ni dhi e recurrent expenditure. Tido ni kata mege mana pesa manyisi gi ni chik owacho ni nyaka bi gi dongruok. Governors pod bira gi budget matamalo 98. Pod en mana mar recurrent expenditure. Mar chulo sara gik moko. Koro seche ma giywa kamana adami mogik kuma ae. Karungu sori wane tianam kabisa. Kamina no nyaka sani kaka nantiere dala December. Late ni 2024
iyudo ka miyo ting'o rech e traf ni otere chiro. Kipenjo gavana to wan gi Lake Victoria to wacho ni ma is a natural resource. Governors nyalo wacho ni ere kaka kes chik oyiene kata mana governors invest. The first investor a county and governor and county. To gin giwacho ni wa attract investors to chik oyiene kata mana timo ni ginyalo incorporate an investment vehicle mar miyo gi sendi seche ma girito to gin koro ka gibedo office girito pesa giywako piny maru. Ere kaka gikonyo jopiny? Piny maduong' mantiere karka ywak piny maru mantiere karkae. Mheshimiwa Martin Peters Owino, thuolo ma counties yudo matimo gigi duto ywak en iga ka iga bang' telo ka telo. Tend Uhuru Kenyatta ywak ma kama nitie, tend William Ruto ywak ma kama pod nitiere. Igni 14 are katiba mara 2010 nikete tim igni 10 nyaka koro ne chak yier jotelo mane locho gwengegi. Ywak ni nitiere chieng' minyalo wacho ni onyalo rumo koso gik mane ukale kinde kane counties pok ochako. Gik ma pod nitiere sani ka counties onego bed ni konyo weche mopogore opogore pod nitiere kanyo kama ne nitiere igni 10 mokalo. Kiwacha dieri, county governments okoningo be ni wagore. Especially governor, it's not about them, ma about people. Kenya Kai over 75% of the rural areas may be managed by this government. Constitution okrach, John Mariambo constitution e maricho. Kumra jisi jok mane telo sanegi, no gi constitution. They didn't, they opposed it. Nitie gimoro manoket kanyo ni at least 15%. At least 15% ema koro nigowa. Ema kelo negotiations. Kane wawacho ni obed 35% kumane jatenda jakom ne dwarecha. Then it becomes a law. Maki okitimo to break. It is true gimo akili wacho ni gini no obedo borrowed heavily from US government. I happen to work for US government at a certain level. Margi chopogore. Nitiere federal tax michulo ne the direct. Nitiere state tax man gi management system gi at state level. Okitene ngato pesa kose ngwane ufuko ne koro eko pimo ne to migo karango. That is where we are failing because pesa michoko counties wage. Governors have no say. Nyaki duoge malo ka kendo koke kwae. Mondo koko duognigo. Seche miduogo nigo ne iduogo nigo samoro late. To in gi wages elweti monego be ni chulo ji. Tunego time nade iko ni katiba masani en moro manyabedo ni okwa mathoth ahinya ka wuok e pinje maoko kendo onego bed ni utiyo. Wakili wasebedo go kata ka thuolo mokalo wacho ni katiba mapacho ka masani tiyo paro igni 10 mambele ne jo Kenya kama onego bed ni entiere. Bende paro ni en rem mar katiba kose mag timbe mag loko katiba kata kete mondo tine jo piny makare. No, ok en rem mar katiba. Ng'eni katiba nitie in two ways. Nitie the literal misomo. Nitie the spirit of it. Mami yawajo ni jok ma implement it does not have the spirit. In fact, kiketo the right person in a driving seat mondo implement katiba ni. There is no katiba ma is 100%. Karamana my US, you see amendments coming again and again. There are few now. Onge ma 100%. But ngama implement katiba no. Because there's levels of springing. Inyalo time kama. Kuru katiba is not bad. What is bad, and he mentioned, Gimaraj any mokwongo no devolve functions. Most of them without resources. 85% or more mudo malokake timango. Equal ntie wastages, ntie siphonage and all that. Mano timoreka. But anyalo kwayo jo Kenya ni kata ma timore wan bende nyaka wabed prudent gi gik mwatimo. Mano bende is there. Nikech kawa wadonjo kaka ji odonjo i governor to kindi ichako expand wages mano bende kelo tabu. Jok mane system machoko suru mano bende tie problem. But the major problem en to pesa ma malokani bende odhi ne jogi wang sa iga chakore July 1 January pudi kwa jogi pesa. Sani in my own county doctors are going on strike. Nikech wages issue. Yomoko bende the strike nikech ki choko pesa moko wadwongo ni statutory deduction pesa ma ingado the NSS, NHIF, SSF and all those. Eyudo ni kuro thungi masa moro ok remit pesa.
ng'ato dhi osiptal onge thieth nikech pesa gi te pok otimamo nikech government be pok omiyogi pesa. So in short, otoche mane bura mariembo gini nodagi constitution omiyo gikia ni to gini chal nang'o bende ok obadhogi kineno kaka namba 2 osewuoyo ni wabiro miyo gini. They just talk. Asetiyo gi county government. I know what I'm saying. And with struggle, it is very painful. Mondo mi Iran county government with this national government leaders mantie sanene. But don't lose hope. Nitiere hope moro kanyo mwang'iyo masa moro biro donje samo winjo. Bang' higni adi? Dio mera ywak koso dio. Breakfast be wach mahinga. Erokamano. Makwaro no gi kanyo. Wabiro ikuomi Okinda Ojuka. Isinjo kaka TWAK bende osebedo kar kae. Ayabedo ni eja hawi ukinyi maka uone ntiere kar kae dhi bedo kinono weche gi duka gintie moko tingo weche mag siasa mantiere kar kae tiranga ne kor ka sirkal ni kama gintiere kanyo kenge mage mosego chieng' Jumapil ndini nyoro noloso ka ntiere gwenge ma Kaluo kendo gino mantie kata kano loso noduogo wacho kanyo ni sirkal gima notimo en over promising kendo gima ntie kar kae koro gidonjo to gido na diere gik mano asengo ka nyalo bedo ni koro duogo kendo hinyowa kama no antiere karka kama governors ntiere ywak pod medo dhi nyime to wacho ni omenda gi onge to ganda jo Kenya chulo suru gik kama gi mantiere oketi kama chal nade kata ka idok ne sirkal no ka gima chendo gi kare ka lakteche mo mabe die ng'anyo lakteche magone mamoko mogo ng'anyo moko be ok die madhieng moko be tie mok die ng'anyo but back to your point we need to be honest my brother nikech where I agree with wakili inano governors mawangogi makaluogi. In fact, yuagni ok en yuak mochakore gi sani. And yuak must be there for the past 10 years. Almost for 12 years. Yuak mar jogi. To the past 10 years mokalo chiengo, then yuak nikech incompetence, leadership manokalo. Inano serikal mo antigo sani ni national government ma otele gi Dr. William Samoei Ruto ni. Mostly kumagigole pesa to many counties. So this decentralized system of government mo angoni and a bit expensive because no over borrow from US. No take so many things money go work consider. Because kaka US state achiel in US Ramogi Kenya itself state achiel in US. To inya yudo ni kata matin ma governors ma wan go ni receive back home. Ana Migori County. Inya yudo for the past 2 years ongera mana tangible development minya sie mani bana kata matin mana nwango ni na loso goma kata loso gomacha. 2, iyudo ka itingo moni on source revenue. Iyudo ka governors ma wan gogi they are too poor ma iyudo ka pesa mochoki madhi in national government samoro tin en kata half kata quarter ma gidwaro no kata iyudo ka mostly gitinge e agoge thoro tingo gi agoge to gitere kata their party leaders. We need to be honest. 2, third, ingeni serikal man wakao ni Cleophas ne serikal man onyedhe kabisa ne serikal maken dhiang to dhi bedo mbaro kecho onyedhe morumo in the previous government. In a year we collect 2.1 trillion out of 2.1 trillion 1.4 trillion what will Chinese loan the current government will Chinese loan what don't give over 700 billion netweji chul doctors teachers chul wabunge kaka Woodruth manibuta kane chamo over 600 billion. You don't give almost 900 billion, don't give 2 billion. 200 billion. Nyaki your loan mondo chop 365 billion to run county governments. Koro okinyal kao osigo nite ni rwako kuom mawinjo kaka Woodruth wacho ka neno maber kamane kaka ogin ni nyume anyuma kuom Daktari Ruto. To kata nong'eyo no owadgi maduong' manodhicha. Serikande mokwongo cha nonyiedho Kenya motieko. Omiwa loans ma ok wanyal afford to pay chun nyaka wagia. Odhi kao Kenya thuolo marom nade kata jotelo mantiere sirkal mondo mi odwok Kenya chien kinde ka kinde ni sirkal cha ne okao gowi to sirkal no jatend piny Kenya masani en lup jatend piny Kenya e sirkal mokalo mano mar Uhuru Kenyatta. Dhi kao higni marom nade mondo mi telo masani yiere kendo gibed kod ng'eyo ni gin e telo kendo nego bed ni koro iwacho ni
jo Kenya ok dwa excuse. Yes. Gidwa ni mondo min koro tim negi tich. Dhi ka uthuolo marom nadi nikech iga manyien dwa luongi ka okindo joka mondo mi inona ne chal mar piny Kenya. You are right. Idhi kono jo Kenya weche miwacho sani pod ni Uhuru gini nokao hola jo Kenya pod chulo sani koso le wach ni sani wasetimo magima kendo magi onego bed ni itimo yo makare. Let me tell you, bro. Dr. William Samoei Ruto is a scientist. Scientists believe in reality, the life of realism. Kikalo reality to maybe the probability. William Samoei Ruto pattern mokao kata plan mokao ni oken popular. Tika yoga gi leaders ma too radical kaka Woodruff ni. Jo madwaro ni oko kel gimiluongo ni short term solution to omanyo gimiluongo ni long term kata amicable solution. Gima dhi sani Kibaki nokawe in 2002 to 2013. Mwaneno olemo mar Kibaki. Ma Kibaki obedo as one of the best president, performed president e Kenya Marka. Nikech nen radical. William Samoei Ruto gik ma nyalo miyo tabu ma wabedo kane and got three things. One money long term in government, long term, medium and short term. Short term nyalo kaw 2 years. Long term nyalo medium term nyalo kaw 3 years. Then long term kaw 10 years. I feel ne jo ma ni Azimio gi kapo gi inside Kenyans to ne wami jogi time ample time mondo gi chop promise mecha gi jo Kenya jo Kenya chiwo thuolo mar higni 5 to kiro ka yiero. Mane madwarore mondo mi sirkal obeda motegno mongirore mana mapiyo ka to bang'e ang' wadhi ane irijo twak moko kapok wadhi twak machielo. Ipenjo ni higni 5 ema jo Kenya miyo sirkal ka sirkal kapok unu yiero machielo. Yes, 1 2 years. Koro nego mi higni 3 koso higni leadership and process. Okay, destiny. Okay, destination kaka jowagi nene. It's a process. Process and you give him time. Mano Dr. William Samoei Ruto. En kinde marom nade? Onya 5 years to 10 years. Koro higni 5 mokwongo beda mar loso chenro di makare kaito higni geno chal nade ni higa ma kata mar yiero ma biro 2027 pod udhi mana duogo libedo maber kabisa in from sani nyaka 2027 inano kana bech mafuta kosechako pungua. These people are making a lot of effort to Kenyan people. Kichaki ng'iyo kata sam kodi kane king'iyo kata inchaka kanicha wan chien kuma cha wantiere yuak mantie mar governance oko chako yuak e serikali Ruto ni en yuak mano chako bedo from 2013 nyaka sani. William Samoei Ruto a previous regime, it was there to be seen, not to be heard. And let me tell you, any performed government okwachi ni deputy president mo perform. Kibaki notiyo gi Kalonzo Musyoka. Onge kuma ng'ato luongo Kalonzo no perform maber. Matane katiba mopogore. I'm saying katiba mopogore no gima nyaka wang'e to ma benda ngikona kona jo Kenya dieri mar wach e kinde kane wantiere gi vice president to degi miluongo ni vice to sani wan gi ng'ama miluongo ni deputy president e kinde magitiere kama jogi chung'e kinde mokalo kane Kibaki ne oyudo kom mar jatend piny Kenya to Kalonzo ne jalupne ne gine duond bura achiel. Cleophas Oluoch mawuok Nyakach wawadok mapenjo mara onge gine duond bura achiel kato bang' adhiru wakili. Let me tell you Kibaki kano chako okao Kalonzo Musyoka. Kalonzo ne onge Kibaki e duond bura achiel. The same to William Ruto and Uhuru Kenyatta. Let me tell you onge clear role mar vice president kata mar deputy president. The same roles. I'm telling you. And let me tell you Kibaki ongere Kenya kaka president mositiyo maber kabisa. Kanyo ok luonge nying Raila Odinga kata ok luonge Kalonzo Musyoka. Ka dala ma ji odake Woodruff ni ong'eyo. Dala ma ji odak ka dala obam to makosa ni imiye wuon dala ma en dichuo. To ka dala dhi maber timiye mana babau. Wakili tabu ban ga go gi era chiel di okiaga historia ma Kenya mathoth. To kapok adok e gimoro no wil ga wach maten gwenge. Nonro wacho ni the municipal governments choko mar gi mar osuru kane pok wakelo tend gwenge ne ni malo moloyo county governments. Koro ningo penjre ni to municipal governments ka county councils ne gichoko nang'o to sani the county governments gin gichoko nang'o. Adier makende ni nitiere mibadhi kendo nitiere mibadhi mang'eny makine gwenge to en mibadhi all over. Koro mane makelo pogruok mar municipal government to gi masani. To mar ariyo nitie penj mani penjo kenda wach mar owacho weche mag deputy president to gi vice president. Gino owacho gi dhongere ni it is not mere semantics. Tiende ni seche mane jo Kenya odhi go kura 2010 ne giwacho ni wada create gima luongo ni presidency. Wadwa keto gima luongo ni presidency. To presidency tiende ni president gi deputy president
matiende ni e katiba machoncha vice president en ng'at miora ora man inyalo kata mana inyalo mana riembe saa asaya to inyalo gole saa asaya. To sani deputy president iluongo ni en part of the presidency. That's why ka gimoro timore po nono ni president onge to deputy biro suone ni onge by election. Tiende ni ka gimoro otimore e sirkand Uhuru ma wan gi president o deputy president, tiende ni deputy president no be nyaka wawacha ni be nitie kaka ochangia kata ok ochangia. Koro kinyalo wacho ni seche mang'eny en deputy president ni no onge sani to koro entiere man nyaka wani. Mar ariyo en ni weche programs mag sirkal ema iyudo ka bedo marach kabisa. Ema ineno ka weche dhi maracha. Kes kadwa nyisi ni kata mana weche mag osuru. Adier makende ni sirkal mamalo onge pesa. To sirkal mamalo onge pesa nikech gik magitimo mok kony jopiny. Kidwaro choko osuru to kimed osuru. Idwoke piny. Kidwoko osuru piny ti imiyo ji mijingo mar chulo osuru. Nonro sani wacho ni mana component achiel moro mar fuel levy ni sirkal no lose 1 billion shillings moko collect. Dhano keto gechgi nyamburko e udi ok nyal dhi gi geche nikech tax mani malo. Ok nyal bedo ni increase tax pile ti expect ni ngima oridore to pod i expect mana ni dhano pod dhi mana chulo pesa. Koro sirkal gima ni penyo ni to gini dhi bedo nyaka karang'o. Wane gima waluongo ni rido. Gari ni rido, driver ni rido, brake ochot, to onge makanga bes pubedo kanyo, jowuoth otweyo kanda to gijal ng'eyo gima dhi nyime. Koro en gima ini ng'at ma kwang'e mudho, ng'at mong'eyo wawuone ni sitting room ne gi ot mar kor nindo kocha. En ng'at ma wuotho okram corridor no, koro ko wuotho kawuono to en koni, kiny en kama to ong'eni obochopo pile kumoro amora modhiye. Koro mano e sirkal masani. Tiende ni gima koro gitimo en ni watimo kama kiny wane gima watimo to hie onge msimamo motegno ni kuma wayudore ni ere kaka wanyalo dhi mbele. Kibaki kano donje telo nokochako wacho ni Moi otimo kama nokawo fwacho gi gambut to donje bungu to chako beto to notieko ma seche mane Kibaki wuok e telo wan gimiluongo ni that budget the budget was over surplus. Ne budget ne nitie sanity deficit. Kitimo budget yudo ni wacho ni pesa moro nitiere matin monego bed ni wadhi olo e iye kae to gi oko. To mano during time mar Kibaki ni yudo ka ne onge gima chalo kamano. Koro sirkal ni penyo mani penyo ni to nyaka karang'o. Kokwa tang' nitie ndalo moko piny moro iluongo ni Greece ne nigi tabu. To gima nokonyogi ni jok manodonjo iye noneno ni ere kaka wanyalo golo gi chuodho. To ka in e bugo to kichak kunyo bugo kapod idhi mbele ki expect ni gima wanyalo dhi maber. Ma higa mar ariyo mar sirkand ni. Tineno ka gigi pod gimedo mana dhi iye. Pod imedo mana osuru, choko osuru mathoth ok kelo dongruok. Kes mani keto, gimitimo ni keto medo piny bedo matek, dola medo for the first time dola sani en 162. 159. Mano pok notimore. Conservative figures, mano pok notimore. Sterling pounds 202. Sterling pounds the other day en 134. Iwinjo. To magi nikech mana programs ma sirkal mok nyal neno ni to solution en ang'o. Wan ka gi chenro mabene yakora mogo joma medo nono ni counties kata kodok ni ywak ni pod tiere kar kae. Wuon chief wacho ni ywak biro rumo mbele kae kinde ma oganda pod tiere kar kae. Penjo pod thoth ahinya makar ka mang'eni motenore mana gi penjo mantie sani. Owacho ni gik ma otenore kod dongruoge mopogore mantie kaka ang'eni ang'o thuolo mondo mwasom gi achiel kachiel. To nitiere gino mane watwak e telo mokwongo karka ka wacho kanyo ni ywak mano mar sirkal omenda ni onge, osuru ichoko, oganda nitiere kar kanye, chike molosi, chike moketi matayo chenro machalo kamagi mondo mi ywak ma governors nigo kinde ka kinde ni kik wane konwore kata
higa manyien. Kik bed ni igoyo sirkal ahinya, to bende sirkal kik bed ni chiwo mana gimomiyo omenda ok chop ne governors kata counties e kinde madwaro. Kaka sani pod ibandho omenda maromo kanyo bilion 450. Geno ma counties koro bed godo intiere kanyo, kendo e sekta mano mar thieth mano kama gintiere kata e od bura ka obedo kata kurango gik matimore counties kata kutemo nono kaka counties bende tiyo. Ma en chenro mar thieth ma bende ochwal e counties, kendo kochwal ne counties mondo miyo rangane kaka weche mag thieth iriembo. Chido kanyo niero ng'ani ma kagi kae siko kamienjo chudo mag osara biro molewo mondo miyo tieke kata ka isirango kata sirkande mokalo kata machon kaka osebedi kata kitiyo kode, nikech adier gima kata kendo joka ne wacho counties moko chudo e yo makare, moko ok chudi. Iga moko no kata counties moko ne kawo nyaka hola mondo miyo chula osara mamoko. Oti kode e yo machal nade omenda makoro kata sani dwaro kani mondo mi counties oyudi? Nitie ywak jo Kenya mamano is true. To kapok aduoko mano, nitiere e level ma bende wago e debate kata parliament kocha. Ng'ama samoro kigolo statement to nyaka iket evidence on the table. Nitie gimo kendo wache shoka ma ka ok wa expunge to ok ber ahinya, ka nyalo timo wuon nikech is here. Ni governors kawo pesa tero ni party leader. Let us be, obedu joma wacho mae gima ji neno kata wan loka kocha waneno show radio whatever gini dhi wide, koro gima wacho let us own it. Secondly, ng'eni pok abedo go ojuga e show makama, koro awinjo kaka uwe ochako maber Migori ndiko ywago ji and all that, to kendo chako witore mana tung kocha ni koro en mana kacha, no ka ng'eyo, koro ang'eyo, lakini ng'amo wuoyo kuome cha nene government cha, kendo no promise tablets mimi nyithindo class ka class, no promise stadiums miluongo ni stadium gi dholuoni e constituency ka constituency. Mo wacho ni an kaketo muma piny to ma gima koro time mo wacho ni onge. Sani gima wawinjo mimi napanga, tutapanga, hii tumepanga, koro kipangilio ni mantie, mana ng'ama tich otamo. Ka driver rights, in fact akoni jini don't use government, because government kata wan government in the legislation arm, judiciary ne government, administration ni ok nyal tiyo. Mokwongo gin gi propaganda, gin gi theories. The highest taxes mosebedo kichoko en sani, makata wan ng'ado wa udi ma wakia ni tigero to gin kikanye. Kuro kapok wa blame governors, pesa ok amalo ku. Kuma pesa gidhiye, we have to find out. Ito pesa gidhi kama nade. To gidhi bende ne governors go modeko. Akona tiyo i county government. Manesa moro, jogo choka pesa according to usuru. Daloka ingene ne wane ODM. To ka in ODM county, ine yude bange. Kane counties mamo kote mamo se yude. Discrimination bende ne tiye. A disbursement from treasury ka. Koro, to your question, gimonengo governors team, moko innovative enough. Tingeni be kaka penyo chwere, nitiere counties moko, man gi wealth. Nitiere moko, maonge wealth. Mane momiyo nwawacho ni disbursement obed early, because most of the pesa momiyo your county gin wages. Let us face it. Development, 10 kabisa. Mabenyo chwadwa change PMF Act. Oye, some of the wages machalo jo ma indiko sektal obed capital investment mondo kiko kaw recurrent mang'eny. But gin kitabu no ai national government. Kaka national government onengo be nitiyo gi county government is not working. They are distinct years, no nengo be nitiyo collaboratively as independent as they are. Mano is not working. So we are in a whole. In closing on that remark, I want also to say ji mang'eny wacho ni Kibaki. Engine mar Kibaki ne engineer Raila Amolo Odinga. Even programs mane Kibaki implement because he was the prime minister. And some of them came from the roads. Mane no design. Kendo uru nyalo pako gi infrastructure. Bwana makoro nitie ni kata gimi nyalo siemo no setim. To
to gi loan mokao locally makoro is even too expensive than even international borrowing. Okinyal kete onyo nini. Kiyude, tibiro yude korgi. Very discriminatory. So, Ojuga. Yes, sir. Kati peg gono, peg in very careful. Gichasienyore. Erokamano ahinya Chief kendo adarwake chenro achiel kachiel bende jaod bura machon mawendo mabende jakom mar County Public Service Boards National Consultative Forum mano Mheshimiwa Jared Kopio mabende jakom mano mar Sony mano kama wantiere kar kae kama ibete adani moso ganda mondi chenro sedhi malach kendo moso ganda chiwo te marige manyien kato twak mone sani counties kata governors yuago pesa nitie kar kanye lemo ma imako mano momako counties duto 47 ni kaka jakom margi yuak ma kama ka owinjo duche manyoro kane kuku mar governors oromo kacha jalup jatend piny Kenya kod governors mamoko bende manochopo kar kacha oketi kama chal nade e tich ma itimo ne chwalo dongruok kata chenro mopogore opogore ne counties. Erokamano ahinya Cleophas moko jam mathurwa kani tek agombo ahinya nikech ok anyal chopo e wang' sa. Ngeni owadwa Martin kabiro kato en gi outrider ma yawo the jam tanto unfortunately aonge gimoro koro hango gono ni eno yawo na yawo to kalo mabe oringo wrong side so yalo back gecher gi teko mar ombulu but all the same moso jothurwa ne oyawre kendo agombo ne gi hawi maber e gama nyien kuom wach mipenjo mar pesa manok e counties en challenge kendo apani ok ni sani kende ma osebedo challenge magi challenge mosebedo chakre nyaka ne devolution team. In fact ndalo mane iketo structures na budget committee I had proposed ni mondo disbursements ma counties oket biannually or annually, but ne abedo convinced ni mano ok nyalre nikech pesa mitero kaka disbursements gin pesa ma ichoko kuom osuru. Government onge kumo kano pesa e dero modhi ojuko to oro, koro wabiro convinced gino the quarterly. Mane paro mane an go mokwongo mondo counties obed gi plan ni ginyalo tiyo gi pesa nango ang'o keto as short term, medium term and long term projects mondo gibed able to manage their finances. So no kwera ni hapana serikal choko pesa e dwe ka dwe koro ket ne gi short periods magitero pesa matin gimonengo timre en onengo many yo ma pesa madhi e counties ok bed kaka pesa mikwayo, ok bed kaka pesa ma isayo, obedo pesa ma kose ochalo okete kaka chulo gope ngene en the first charge on the exchequer ni kadwe loko to gowe bi ko gichulo kapok ochulo kata salary. Onego ket ni maluwe gowi en pesa mar county kapok gibora moro tin. To ma dwaro mondo lock chike. Mondo lock chike. Jomage mondo gobi. Wood chief gino ne Wood chief gine koro ochak paro matude to ere kaka nyalo cushion sirikende ma gwengegi mondo kik bed ni kinde ka kinde nitie ng'ikruok e service delivery. Nikech ing'e adiri makende sirikal makucha makor gwenge ka ema nigi gik matindo mamulo adundo mar jopiny momiyo machalo ka health, housing, ang'o gini barabara makor gwenge ma ji wuothe okinyi joka maloso. Koro miyo pesa madonjo negi ok onego bed interrupted mondo gibed gi planning maka koro gibedo held accountable. To gibedo held accountable e gima ne genie ginyalo. Tingeni koponi pesa deko kaka deko ni kata ok odeko to governor moro man gi pache moro otiyo gi pesa yo mok ni kare en owacho mani pesa pok obiro nge chin kaka japiny e kor gweng ok inyal kata pesa osebiro kata pesa ok osebiro. So what we are saying ni over and above bedo ni pesa deko kata pesa onge counties, governors be nyaka chak bedo gi innovative ways of raising own source revenue ma substantial enough manyalo konyo gi riembo programs mag sirikandgi. And also gidi ki pesa maber ipiro yudo ka ji waka ni pesa onge county
to gin giwegi to projects gi dhi mbele magi giwegi ma private dhi mbele to manyalo miyo programs mag county ringi service delivery of the mbele ya to bedi mane maonge to magi mag projects gi mamieche gi to nitie koso biro kalure go sara nitie gino ma dani mondo mi wawinja ne ka achiel gino ma Jared Kopio biro wacho kar kae ada winjo kuom wakili chik ni kai loko mondo mi owachane ni pesa ma wuok e sirkal mamalo kabire mar counties kiko bed ka omenda moro ma ikwayo to bed gino ma chik dwaro gima chalo kamae en gimoro minyalo ler ni en nyaka sani ka paro makama osebedo nyaka ne jakom ochung'ne county public service boards duto ma pacho ka nyaka sani ka gin gik moko monego bed ntiere kar ka onego bed ni en thuolo machal nade en gimoro minyalo lok e yo machal nade mondo mi kata wuod chief gini ka nie od bura ginyalo go debate kata twak e yo mane mondo mi olok Clofas chik kiloso to onego bed ni ilose gi gimomiyo mano mokwongo mar ariyo wapenjore ni to chik mane sani bo osetiyogo makare nyao ni kanyi kineno gimiluongo ni the County Governments Act, the Public Finance Management Act, chike go kelo gimiluongo ni the County Integrated Development Plan no kino the control of budget seche ma ichiwo the county chiwo proposals gi mag development ge onge program mora manyalo bedo financed ka your CIDP onge kanyo tido ka counties mang'eny okomiyo gino mijingo they don't take it seriously nitiere counties ma kwasetimo audit even legally CIDP mar for instance actually ma is a thing but ami mara nyisi ido ka CIDP let me say mar Migori kata wuone ni mar Homa Bay kata wuone ni mar Karameru word to word nyaka footnotes tiene ngato dio copy paste to keto ka just for compliance purposes to CIDP no ene manyiso program ni to priorities wa as a county gin machalo nade koro ka seche mapoki ing'iyo kaka chik chalo to kinyal rengo tidhi wacho ni wa change chik nikech hie gima wahinyowa ni wawe blame games ni chik rach chik ok rach jok manitiere kanyo ema rach jok manitiere kanyo ebok mi jopiny seriousness kada mana mi very basic things gik ma anybody nyalo neno wawe wacho gik madongo ni kia tramways gik machalo kamano I want to give you just a basic example and I hope kama governor winja ka chila yako Migori County gik machalo basic things like town planning okay ler mar alwora kidhi Migori tek mor kanyo no nyinjo miyudo ka e chuny lam nitie jewel dump site gik ma very basic things ma igolo pesa mondo los godo county koro ka in poki yuagori ni dwaro pesa to gik ma konyo jopiny next time yo ka dhano ywak ne kolera dhano ywak ni tuo nitiere to mago gik monego bed ni konyo koro kapok wang'iyo weche mag chenjo chikego chik onego bed ni wang'iye ni to ere kuma nyao nitiere nyalo bedo ni kaka mheshimiwa wacho ni seche moko onego bed ni priority in terms of mowacho no nyalo bedo but one kaka the last 14 years wasetimo ang'o gi pesa to be nitiere gima nyalo nyiso ni pesa mosedhi e county no nitiere lokruok mosebedo to be wasemiyo dongruok mbele nikech dongruok dhano ido ni gin ging'iyo ni wachulo sara kia watimo ang'o to dongruok mar japiny ok oket mbele to wedi kata gi dongruok investments opportunities manacho magi manuoyo ga pile the first investor in a county and the county government chiko yiene sirkal incorporate an investment vehicle or invest owuon so long as no declare mok no timo sara I mean okotimo ala to gimineno nyawo en ni jok mane government giwe ni mano okalo chik mang'eny ji gin gino mana ni gidwa attract jomoko to gin giwegi daking'ini to resources ma wan godo to chalo nade to ere kaka wanyalo bedo gi gima nyalo tero mbele koro mano e gima kwanyalo ng'iyo sani wang'en watimane audit kara mana giwegi county ka county ni to be wasebedo kwaluwo chik kesi bedo ni chik ok luw jomoko nitie gik mang'eny makinono tibo penjori ni to koro wachomo kanyo Haya, paro maliwa. Ageno ni governor neno cheno. To ok en governor ma Migori kende. Governor ma Kisumu, Homa Bay, Siaya neno cheno. Kata jok ma konyo gi esumo paro. Be neno chenro kinyi makono. Ka uru paro maliwa mawuok kar ka. Nikech kok iyudo gi rupeny ka. Kene dhi roika machal nade. Nikech mbaka bende ka wangoyo wabire county mondo mi ochop pachi kotere kod gi uduto matimore ka. Chan gi thuolo ma dakika ariyo kende. To thuolo ma dakika ariyo den opogi kinde
Mheshimiwa Martin Peters Owino, Ward Chief, kato waka uyueyo kato bang'e waduogo twak pontie kata monego bed wadhi go nyime kama wantiere. Lalo watiek twak mokwongo kama wantiere kar kae mago tenge kod governors maywago pesa kendo kama gintiere kar ka. Ang'e ni ang' atieko kodi Mheshimiwa Martin Peters, to penjo mantie kar ka Okinda Ojuka. Yes. Thuolo ni oganda yudo mag loso chike mondo gigi duto chop kare. Winjo kanyo ka jotwak bende rakore kod penjo machalo kama kotenore kod loso chike mondo mi counties wa bende oyud pesa ka ok gikwa. Ok gichal jok ma favor moro mitimo malich ahinya mondo mi omigi omenda gi. Gik mage monego bed ni girango. Mana mapiyo kanyo kato bang'e ngotiek twak. Awinjo ka ng'ama ogute duong' moewa Wuod Ruoth owacho ne jogi chal gima koro gigore piny. En ot mosegore piny. Ing'ene Wuod Ruoth mino bedo buta kane en jiranda bako kendo ng'ama luoro kabisa. To tabu mantie kane kada gini chagi ywage oma beti kocha kech gin jiranda. Onego wakwong wapenj jopiny. Ito ka pesa maduong' cha kapok obiro to matin mosebiro cha to loko ngima machalo nade. From there koko biro bedo so honest jo Kenya. To kwa wan waywago pesa mabiro to matin mosedonjono be nyalo kwane. Adang'ise ni Cleophas. Kidwa ng'eni fail in life kati thrive, ti compare yourself with neighbor. One neighboring counties, kata regions, kaka Kisii community. Ki compare Kisii gi Luo. Kisii lop gitien sana. Ki compare Kisii kata gi Luo counties. Ibo yudo gap maduong' kabisa, ogigo deyo mwago kan. Adieri to nitie challenges. To awinjo ka ng'ama ogute duong' ma Wuod Ruoth ne owacho ne Kibaki no perform maber kare okego ne Mama Oluwo Nyalego. But it took Kibaki 10 years. Surely, we are becoming so unfair to the current regime. Mani 2 years old, kuom 10 years, mar Kibaki. And kidhi pinje machalo kaka Cumberland, idhi kata Makueni sana. Kidhi supermarket anywhere in the country, ibo yudo Makueni juice kiuse supermarket kani. Kichako wuoth from Imbo Kadimo, giko piny Luo nyaka Wathong'er kod gosip man kan. Bibro yudo olemo moro amora mar piny Luo miuse supermarket onge. Ngufu mane wan go nikech ing'eni sometimes Wuod Ruoth ne nyalo bedo gi paro maber kabisa to reshape the people's lives back home. To samoro top leadership okoyiene timo kamano. Top leadership ni tiene nang'o ke lose. Yes, wawadhi duoko. Maka samoro biro gi paro bilano, ijanene kata kaka nthoga. Kechan ben gitabu bako. Aneno ne top leadership me Luo land. Kurwa wuogo ganda Luo sana. Be kapo giwe siasa mathole mane giwuothogo mag apa na palecha. Mane ma wacho jaduong', ng'ama luoro kabisa. To wakwongo wambi wachak wabedi as a community. Ere gik mwanyalo timo as a community to reshape our lives. Ero kamano. Chik onego beni loko koso owe kar kata kiloso wacho kanyo ni chik gi kiloko to loke gi gimomiyo kirango ni chik mantie sano setigodo e yo machalo nade ni kaka jod bura une bar sirkal maloso chike e pacho kae paro ma ogol kod Mheshimiwa Jared Kopiyo mondo mi chike maka magi bende kantiere mondo mi otane kik bende sirkal ma county neno ka jok makwecho ahinya kata sirkal ma malo konyogi to bed ni en ratiro mag mondo giyudi mana e boda ikachiel kende ka to bang'e makaw yweyo mondo oduogi twak machielo. Kidwaro gima jo Kenya bere and paperwork. Which was in Malaysia to ng'iyo kaka healthcare mar gichalo. Perfect. What document are you using? And document mono develop a health 1980s. Kata walok chikegi to unge spirit of the law ma wawachicha. Akoni jok mane driving seat gi. In the beginning no gi yegi devolution and they will not support it. Kuro kata walok gi is right, we change mogogo. Kata walogi to get that spirit onge gimobrotin. Lastly, on this lap, I would like to say to all our governors, ngechen gima sewa bedo kawacho, neka paprach to change your pattern. You don't national government money, why you do CDF money? Talking you don't need joint planning, implementation, you don't need duplication and all this. Why Rumano? Wabedu paying to pesa me CDF give me you the national government. When you lot nango together. Mondo me wa stop wastages. Mano Bende is playing a part here.
And that is what I can say for now. Ero kama na inyoru ko mo mwaka upati nyakura mo kejwango ka lembu ime ko dutre Ramogi TV SMS line no enere de ka uchelo no itu record lembu Ramogi TV and Ramogi TV Facebook X ka chel koda mano mara Instagram gi TikTok edo ka Ramogi TV ona chel ka chel e mbui mar YouTube ote gi thoth wadugo ka chel wasomgi ka wadonjo e tielo mogik mano mar twako kiny makone chal mar piny Kenya iketi mana karka chenro en mar piny e Ramogi TV. Ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kode. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo kik bai. Nyakwara moga jong machiegni mor marani pod ikete kar kae Ramogi TV e chenro mamedo kolo ni weche mopogore opogore bed mag siasa ka warango chal mar piny Kenya. Tich ariyo ka tich ariyo wago tarubine counties duto makaluo kaachiel kod mago bende matimore piny Kenya kod e pinje maoko. Warwaki ni machiegni tielo ni mogik mano mar chenro mar piny ka wantiere kae chal mar piny Kenya. Kendo ka moda dhi e sani en paro moro ma osebedo ka chando oganda mathoth ahinya. Omenda ni ma ichoko midhi ng'ad ng'ato ka ng'ato mosebed king'ado ng'ato ka ng'ato jogo matiyo man go sara atamalo 1.5 mago mag gero udi manengo gi ogonyore kata nengo gi ne piny iluongo gi affordable housing. Koro yangore ni jogo madhi bedo kata ka yudo udi pesa ni ichoke ne jogo matiyo jogo mantiere kod tije mopogore opogore. Adieri mar wach en ni omenda mochok ne dhi gero udi idhi mi mana jogo mosebedo kata mang'o ka chulo omenda machalo kama. Paro mantiere karaka ni idhi mi ot kata kama intie kata kokichudo inyabedo ni nyiewe kata bang'e magiliekore kata mienjo e kinde ma ichoko pach jodak e kaunti ma Nairobi. Sigano timo odiochieng' manyoro kod jafwambo Lydia Okeyo. Kata kamano mane chal mar wach kama wantiere nyaka sani. Wano kaunti ma Mombasa gwenge ma Changamwe juma mokalo ne odar ji jok ma nitiere NHC
yo mantie National Housing Corporation lobno nodar gi mondo mi oger udi madhi 1,000 mano odar gi eka beach kendo igeno ni kanye kama gedo makamandi bedo katimore to muko makamagi pod aneno kuonde mopogore paro yo mapiyo nikech chenro ni bende chung kodo jatend piny Kenya wacho ni chenro no bende odhi dhi nyime godo kata ka gibedo nitie mano penjo mang wakili ang idwoki luoro katiba mapacho kae kotenore kod ng'eto mado golo kachiel kod ka luwo chenro makamago achako di mheshimiwa Jared Kopiyo ine sirkal masani kendo ka neno chenro makama magedo ka osebedi ka idhire ng'eto manochiw kachiel kod ka chenro no duto diwach ang'o mana mapiyo e wiye kanyo ka erango ka sani oganda jo Kenya mosebedo ka kichoko osuru ni kawuok kuomgi kinde koro chopo makoro odhi chalo nade kinde mabiro tok ng'eto makama wach ni gidhi apil. Erokamano ahinya mokwongo Cleophas adwa wacho ni paro mar bedo gi udi ma affordable ne jopiny en paro maber to iwacho ni a good idea can only be made better. Nitiere kaka jogi sirkal masani nigi lek mar gero udi ma affordable to en pesa mayot inyalo bedo midak ngima maber kitiyo gi pesa matin to ne framework ma mitime chenro ni ne gin garaka zaidi mane ok odhi otimore maber emomiyo doho nyocha nogo gine piny koro an aparo ni the best thing minyalo timo en ni sirkal obed piny otim reality check gichak gidog mondo gisum paro kuom jolony nigi jolony ok patin godo e Kenya ka jolony nitie wakili ni ka nyalo miyo gini gine kudwa gero to legal challenges mudhi face ma gima koro dogure bunge ka to chako dogir jopiny osum paro to sum pacho bunge to gikadh chik koro kata kitime maonge ng'ama dhi ni e doho machung program to kapok mano timore to pod endivika ta dieri man kende mama nyakwa wachi nitiere jok maro siasa kaito gin gimora mowachi moginyo sirkal owacho to nige gin opposition gidwa pingo the honest thing ni kaka jo Kenya nyaka wangi ng'e lo ok medre to dhano to medre nyaka wago picha mwangi ni in the next 30 years wabiro bedo kure in terms of housing for our populations. Iyudo ni an kaka for wadil gi gimlo land tenure system land use programs ma Kenya nikichingeyo ni kan gi ka par tanyolo yuwe beach awoyo kaka jaluo koro kawachi nyithinda beach yuwe beach ngata biro baro ne lo ubiro gi ekare ariyo ebeno nyuolo nyithinda beach koro opogole kora ken ma wuoke kadi nyithinde ka be biro bedo gi nyithindo beach akipogo so we have to figure out ni wan kako ganda ma jo Kenya wadwa ni wachop kure in terms of our land use system in terms of how we intend to house our people in dignity. Mano tire agenda mar Kenya kwanza chelo. Mano ni agenda mar Kenya kwanza ya affordable housing. Problem mantie any negin kode garaka neogi bedo piny magi keto paro matut eiye negeche adiri ji penjo majinwe nito an ka kong'ada ching abiro no ching man ng'ato se ng'ada osara ching man tan na bro gik mabro yude ot to ng'amo yudo mbele mokongo yudo mbele na kopo ni program no chung kae to sayo na to pokayudo ere fairness penjo ma onego chikit mondo winji to this program mar housing is a game changer for this nation. En gimoro mabro bedo kwa karka igni apar gin thuolo ma katenen ichiew igni apar nyalo rumo ka sirkal achiel obedo e telo kata igni abich nyalo rumo to ka orumo mana kaka telo mar Uhuru Kenyatta no rumo wano ka sirkal manyien donjo kod chenro mage igni apar gi kaponi kata ochier chenro mag affordable housing gi magada do no sechungo pod gichomo apil okenda ojuka geno mane ma pod nitiere karka e wigi giduto e ng'eto manochiw igni apar kata korumo ng'ama chelo kodo jopod bo kawo chenro dhi nyime to jok mano bedo kata ka golo omenda gi kawo omenda gi pokoro mar kawo udi gidhi timre yo machal nade mana mapiyo wiye kanyo thuolo en dakika 2 wiye kata bang'e wasode twak Cleophas kapok wamoko mach e wachne to dwa timo reference
kidhi China en achiel kuom pinje mano chako project ma wan goni mar housing ni. Tiyudo ka China en achiel kuom pinje globally ma economy duong kabisa. Ineno housing projects mochakore ni en world practice itime to boost an economy. Kidhi kaka Malaysia ngien magute ngongo maya wan wuodruoth ni ngene gik mane gichako. The same can you go to Brazil en piny nyalo konyo kata Kenya ka goduma kapon Kenya nigi kwe nikech issue projects kaka housing notimore kono. Can you go to Ukraine? Ineno ka lweny ni Ukraine to pod gin capacity mar miyowa unga mwacham thuro ka unga ngano nikech ne gi create projects mineno rais Maruto ne niko sanini ma iyudo ka family ite area mowe man pura kaka yudo ka mheshimiwa Jared Kopio na wacho ma area man tije mar pur. At the same time imiyo jopiny an avenue ma yudo kata ka wuodruoth ni o retire to ko wuoka no dhi bedo kata tipo yen kolengale kata ko chulo mana rent. Two, apenji ne Cleophas Kenya kacha. Wan kaka as a community nikech kato nyiko Ramogi mawuoyo go. What wabro bedo karango as Luo community more create economic forum ni wan ma in the next 30 years or on future mar Luo chalo nade. To kupon wanyalo ng'iyo gigi wawere gi siasa mathole gi mani gik ma government kelo as housing projects emo keep on going piny Luo buogo oganda gi sirkal, then we shall thrive. And when wanyalo bedo piny as a community more discuss economic forum to our people. Ai penyo malonga tie kaka kora moyo ka nigi duoko ora ne SMS ka chara Ramogi TV entie kaka nyare de ka uchelo no what chief antiere komi e weche mag affordable housing yo ka jatend pink ngeno loso ka intere gwenge mamedo kinde mani to makamano ben no chiu juma mokalo ni mantiere ne en radhi gini tulo dhi nyime wacho ni omi sirkal kata doho ndala ngwen mondo mi chak giwinje kendo cheno ni osudi nyaka sani cheno magedo magudi manengo gi ogore piny. Doho en gabiche mayonde mokinyalo miyo ndala ngwen to begin with. Wan kaka sibio nwa vote no nikech nwang'eyo ni it is unconstitutional and against chik mar piny. I'm happy ni court odhiyude kamano kata gidhi Supreme mane gima biro dhi timore. Then nitie time bwa nyisu kaka China timo housing in other development countries. Okinya rob my pay slip nigero nego ng'ato ot. Ng'ano boko koni ni gerne ot ionge kata gi plan mar ode modwa dwaro. Kamane gibame mogik en dream. Kidwa decongest city machal kama. Ka opaja kom. County ka county obed gi giminyalo tim kanyo maber. Mondo ji obed gi pesa. Ng'ato ka ng'ato gero ode kako dwaro. A rural setting. Mano is what people have done. To kikao pesa jopiny, tikao lop sirikal, iloko private. For example, okinya biro tikao lop mandhewa mar sirikal madagere school, tiloko private, idwa gedi ne ji mabiro ng'iewo udigo, ai donje. Jopiny ere benefit ma jopiny. Kata to ng'apenji proponents makani, nito GRD mane Luo Nyanza, ma distin madhi yudo udigi, kata migero Nairobi kagi. O give me list no. Secondly, be ung'eyo ng'ama supply cement ne udi migero. Be ung'eyo ng'ama supply steel and the stakeholders mag steel migero. Do you know? Ma is an individual thing. Let us think out of the box. Parwa ne oko mar box. Dito, gini, pathology mare nango. Because ngeni we affordable housing, ama benefit gini yan. Then it is time, the evidence ma wacho ni akikete message. Da miyo. To nikech mano onge. Bolo sino machelo mana mara affordable housing. Yes. Tikela evidence. One evidence. Aya, cheka. What one evidence? Monya kete message. Aya. Koro nitiere gimoro ne do wacho kama do wacho mondo tim mapiyo piyo. Anyo to ging'ado pesa na. To ging'ado pesa mang'eny mag wabunge be. Gi jotich te. Giduok pesa na immediately to get interest. Nikech ng'ato ok nya hold your money
without paying by interest. Tingeni gima the impact of this. Pesa mineno jotich chamo to tero e kor gwengegi, Mr. Pio. Yes. Gine magi donje kiosk ma wan go ka. Gine magi chulo nyithindo fees. Mama mboga ka. Gine magi dhi. To ka pay slip obedo robbed, modhi negative. Tiende ni nego nyaka ohala matindo mandala ka. Pesa no duok mama pay. Kendo ok wadwari tu. Ai. Nakora mojongi ujo kar kanyo. To chik koro wacho nade. Ujo gima Mheshimiwa Jareko Pio wacho kanyo ni onego beni timo magi ma mondo mi one adieri gino dok yo makare. Wakili. Tij Attorney General mapacho ka en somo paro weche go mag chike ne jatend piny Kenya. Moken bura mokwongo. Ang'eni kata cheno kang'o chiwo kar kang'o loso weche go mag Haiti. Mago tero obila ma Kenya e piny no mar Haiti. Weche gi mag affordable housing kado osechungo gi. To nitie Attorney General. E kinde mokalo ne wacho ni ero ng'ama ne somo paro ne Uhuru Kenyatta mane miyo cheno mopogore opogore gore piny BBI chano lwar kacha ka gintiere sirkal. Gik mane timore gi duto kata matimore sani Attorney General tiere kar kanyo somo paro e weche gi mag chike mapacho ka to ka jatend piny Kenya bende wacho ni oyo wan ochomo apil to kata kwa dhi apil gima kama nyaka dhi nyime LSK gi jogi duto osewacho ni gik ma jatend piny no wacho en ataro mar chik. Erokamano penjo paro penjo madimba kabisa. Wach gi dho ngere mondo translate. Under Article 157 of the Constitution, the Attorney General advises the government. But in Kenya, the government advises the Attorney General. Iwich, gima temo wacho ni chik wacho ni Attorney General eminego beni somo paro ne sirkal. To sirkal mar Kenya oket mana mar Ruto kende. Kata mana Kibaki, kata mana Moi, kata mana Uhuru. Sirkal ema nyisa Attorney General ni tim kama. Tiende ni gik mitimo gin for political expediency. Onge gimong'eyo ni koro constitutionalism ni chik wacho kama. Koro mani tabu kes gimora mora kata mana kes mana yalo mara Haiti. Mana yudo judgment on Friday. Kano chako ya leiga mokalo. Kachako nyisi fuon wach gik matimore nyalo wacho ni to benitiere cause Attorney General wan gi experts jok ma wigo timo jere ye kanyo maber, my colleagues mar wakil. To tuo maduong' ni sirkal gin gidwa timo gimoro mar for politics, iwinjo. But kwa bire weche mag affordable housing, we mi historia mar gini. Kane jagi chako gini dwe mar ang'wen higa 2023, mokwongo ni sirkal nochako wacho ne gideny ni ma ok en tax. To jopiny wacho ni gimoro ka wuotho koyoyo to keko koyoyo. To chalo yoyo. En oyoyo, en atudo. Sirkal nyiso ane ni gini en atudo koso gweno. Ma sirkal nosebedo ka pondo ne giwacho ni ma oken osuru, ma oken osuru. Ma gidhi rename gini Finance Act ma koro giwuok e lela under the Finance and National Planning Committee. Ma giwuok giwacho ni ma en tax. To tabu ma wan godo e wach ni nitiere gik mang'eny. Wan gi wache mag legal issues, wan gi socio-economic issues. Koro walith matin. Mokwongo en ni affordable housing en gimiluongo ni forced saving. Ok inyal chuno ng'ato mondo okan pesa to en ben gi priorities mag as an individual. Maga achiel kuom gimomiyo nwadhi e doho mowacho ni sama to an gi ot, an gi dala, oune ne adak kanyo. Ing'ado pesa ira, tichake miyo ng'ama chielo, to an mano priority na, an gi school fee, an gik mang'eny madatim. Mar ariyo, kidwa konyo ng'ato ti empower ng'ato. Ada mi example. Kidhi kata Kibera kata Mkuru kwa Njenga. Kidwa konyo ng'ama ni kanyo to imiye oteku inyalo empower mwembo wuo kanyo mogol jonyuol ne kanyo teku machielo. To kiwachi idwa keto ot kanyo case one of the social economic issues en ya is disturb environment mar ng'ato. Nigolo ng'ato kuma ging'ere gi jirani ma gilalore ka shido oyudogi tigologi titerogi e gorofa. Iwinjo? Mano gima break the social network mabe onego bed ni ng'iyo. Gima inyo Africa en gimiluongo ni the brick and mortar development. Ni wan mana development en gorofa. Development en gorofa. To weche ma inyo jopiny, mana jopiny nyalo bedo together ok wang'i. Koro affordable housing en achiel kuom gima wacho ni sirkal ok odhi maber. Gin mathoth wan gik mang'eny ma sirkal. And let me tell you ni nyaka Ruto donje telo. Onge kes moseloyo. Kori penjo ni to ng'ama rach. Anyalo kwano ni gite. Magarasa mang'eny giwacho ni gidwa dhi makapil. Seche ma in gi do to do nyisi ni tim kama itimo maracha. Onego bed ni ng'iyo ni
itimo soul searching tiwacho ni an kaka wuon do wacho ni makosa ere makosa to kigodho agogi ni nyaka dhi mbele to do nyisi ni mae moningi lo we luo yone lo yo makama and wabo gimo yiso jo Kenya ni ok wabiol mar dhi do nyaka wanene serikali ong'enia jo piny ema nigi ratiro kaka nyalo tagi ku ero kama na enya waluonge gi dho ngere ni sovereignty of the people yini ma ikedo jogi office kata wuod chief ni ka giwacho ni they are exercising a right of recall to ginyalo mana dhi high court to gigole koro jo piny telo ni elwer jo piny jok ma dhano jok ma gima jingo ng'ene jo telo go ginuo ni the trustees of power gi hold that trust and power for jo piny ema amua mano mo wan gibro ni public participation koro ko gitimo gik marach pod wabodhi mana mbele do ero kama na enya wacho mani kama yo mane monego beni gore lowo nyakora mo jongo da loko tanga kendo koro wuok e weche mag affordable housing kata weche mag udi manengo gi ogonyore to mana kama ontie kanyo e chenro mar rupiny adano waranga ne tipo moro ka nitiere katun moro kama dana rangi wachopo kai weche gi mago mag osuru machielo mapod tiere karka monego beni ijuogo en osuru mabiro e apeini koso mage ero chonda gen tire karka anda mana yudu pachu mapeyo e wicheno machalo kama Kipchumba Murkomen mano jaten migao mochungne weche go maga wuoth koda apeini e pachoka wiyo ni ero kanyo ka kondike karkanyo kendo joka chak kodi wacho kanyo ni we might as well ntiere road toll mantiere karka to gina apeini mopogore opogore bor Nairobi ka monego bed ni ichak juogi weche gi maga osuru mantiere karka okendo joka osuru ni pod medo mana donjo ne oganda jo apiko chore ni kacha jo nyamburko maji giwegi nitie jok mantiere kar kacha machomo gwenge mopogore opogore yes pachi mapiyo wiye kanyo kapok wadhi mani luongo ni world practice iluongo ni convenient fee ing'eni Kenya kacha isire ana onge gino lwedo okay yes nango reason being inano ki iluongo chiemo e supermarket intiere gimo ni glove obiro ni ot dongi chule kopo ni ya Westlands tidhi siyo Kimbao ibro ntenda rame ibro chulo indalo minyalo choose tieni mani ichulo gino ni convenient fee ere problem kan it's one practice kadi di mana New York ibro na ogigi ero kamano sho Jared Kopio pachi ko tene kod tipo mone no karkanyo no nyawache yo machal nade tipo no tingeni mar iluongo ni maragete ogeto serikal kalure gi mane Kipchumba Murkomen bedo wacho mano mapiyo tipo to ogeto serikal isiro chenro machalo kama adiri makende and because wame namba madhano medre kinoko ka kineno geche kaka olore e town ma Nairobi king'eni kare pesa ne okoka ji medre geche be medre ndara to nitiere jo hala moko kata road users madwaro ni mondo ochop kumo dhiye piyo mondo kacha ng'eni samoro gima wuoni luongo ni convenience seche moko it may be more costly to delay in traffic while you can pay to arrive in good time. So what you're saying, we get our other roads for the other road users to ngat mo feel ni odwaro convenience kata odwaro chopo kuma dhi piyo or part with us an extra coin to chop kuma donje kuma dhi to gigido like I am giving you the example of the expressway. Mano expressway keno mano moger mantiere to chero miwacho kar kae mheshimiwa Kopio galeria kidhi Rongai kidhi Ngong kendo kechaki donjo Karen shopping center apaya machalo kamagi gin migero manyien koso gin ma nitie wiye kanyo madhi bedo wiye in other words gi earmark these roads as special purpose roads then it therefore means kopo ne gichajo ma they have to build another one for other road users they seche moko in mana gi miole tangi to minya chako chulo mondo chop kuro to onge isiro chenro machalo kama yes oganda ochude koro ka gide tiyo kidwa dhi piyo chugi kidwa dhi mos lo majok moko lo okenda mena bedo kanyo kata bangwa amena mana matin gima jogi dhi timo it's a project ing'en ki kane ji ya Nairobi to dhi Kitengela ndar no dhungore kabisa koro noket an optional road kinyalo ng'ado expressway kosidwa ng'ado piny oko wach ne ndara maro Nairobi to Rongai town Rongai indara no endara di achiel te michule toll no mano propaganda and an optional
gimak ni ndara mane to migero giwacho ndara makuro tigero koro it's upon you to choose kuma you belong to ilungo ni confidence fee. Onge maber ndi penyo mathoth mantie Wood Chief kera medi wiye kanyo kato bang'e ng'ena wacho moka motie ku chenro okinyi makaono kama chiela ng'ena wacho kaka wach mogik man tiere kaka aya ko when you so more comment that is illegal. High taxation magi to a roadside policies does not work. Taxes should come to parliament, we look at them, pesa go gika okanye, is it double taxation KGB tulo VAT fuel or what is it? Right now, your taxes, income tax, corporate tax, pay as you earn, excise duty, VAT, and now levies and fees. You know, the notion ni ki tax ji ni yudo gi pesa fuko ni nyalo timo program. Pok no gero any country thrive a tax cuts. Teneni ji pesa dong fuke ji miluongo ni disposable resources. In gi pesa minyalo tiyo go. Kendo konyo kembe mang'eny yawo tich mondo ji ondiki mondo tax base mwawacho cha oyawre. Mane kinyalo gine to kinyiedho dhiang' makata chak orumo remo wuok onyalo gweyo kata chak mi in ge bucket mapukre ni non mae gima Ruto dhi yudo from Kenyans. Ero kama inya wakil koro kangi losi wi mae angi med gi wach mari mogik bende angi wacha kama oganda koro wacho mo karkato mano duto an wakaw gi wach mogik nikech sa an waduog mondo ma go chenro mamoko bende ikinde mabiro puro bido thuolo mar twak era Ramogi TV nikech tin mar sa nyalo wacho ni magi ma is unconstitutional, illegal, null and void and double taxation. Kineno historia mar fuel wan gi kineno fuel kama wan gi tax components mag fuel to gin ochiko nitiere VAT ka nitiere road maintenance tere ka sani fuel wach ni en siling 104 tax kende en 79 nago kwan ka made unge tax then 125 shillings. One of the components mag tax mar levy ma fuel the road maintenance fuel levy koro seche mikawo toll to fuel levy bentiere ka mano double taxation. Chon ne kane in gi gari to ni chulo tax mar gari no thenge. Mani gima potimore Europe nyaka sane mokina na wacho en mana ni seche moko ok onyal ng'eyo. Wan gi molo ka in like United Kingdom wan gi ULEZ to gi MOT and gima chalo kamano. Mabentie kuonde ma gari ok nyal donje unless you are ULEZ compliant. Ujok man this serikal unamo inyo serikal case you don't give them the legal advice maber. Koro gino emomiyo serikal ma Kenya no wacho niya mondo koro wabed ni ka in gi nyamburko to podi chulo tax mar bedo gi nyamburko no wagole to wakete fuel mondo koro seche migoyo fuel igo pumpsha to iketo fuel levy no ichule indirectly mar road maintenance. Mano opogore gi expressway ma mheshimiwa wacho. Expressway was public-private partnership. Tiene macha biashara mar ng'ato agreement no yie neno nyalo recoup investment within a period. Koro chule mami dhano chule expressway mondo o recoup investment mar private person investor no timo. Iwinjo. Koro gima joge timo ok nyalre ma another thing kineno the Public Finance Management Act. Wan gimilongo ni mheshimiwa ginong'eyo. Wan gimilongo ni appropriation in aid. In terms of appropriation in aid, nitiere gik ma sirkal nyalo timo moko tere bunge. To nitiere gik ma sirkal nyaka tere bunge. Achiel kuma eni ma gima sirkal, ma gima first of all, nitiere the same Finance Act must be declared unconstitutional. Gima yenyo sirkandni, tuo maduong' mar sirkandni en ni gitiyo ka giweni chik onge. Chik nitie kendo dhano ng'eyo ni kitimo kama to there's a consequence. Koro gimogik jopiny wan kodu kendo interest wa ma jopiny wan ok waping dongruok. Wan odwaro ni japiny kik hinyre. Kes onge katiba masani onge gimiluongo ni opposition gi government. Dhano te nie sirkal. Mheshimiwa nitiere the legislative arm of the government. They oversight gi represent jopiny bende. Koro seche modhi court wan ok wadhi ni wapingo sirkal. Actually onego bed ni gigono wero kama keto mana cases moyalo kara mana isi mara itini. Kiki bed ni achul ayudo kara selling. It's public interest litigation. Mabi akawo mana time lakini documents mo analyze all night kapok wadhi timo submissions. Koro jopiny kik ubed gi
gi chuny ma how pod wadhi mbele, wach ni mbele, to pod wabo make sure ni dwach jopiny motiyo. Erokamano ahinya. Wach mogik kuom Mheshimiwa Jared Kopio ka watieko. Erokamano ahinya. Aparo ni adwa mana nuso gimoro e wach pesa manok e county cha katieko. Mano manok ahinya katwa. Ing'eyo gimoro nitie ni planning. Akwayo ni kaber to governors wa manie telo sani ma jopiny omiyo teko mar tich o figure out kaka gidwa keto service delivery ne jothurwa. Model moro nitiere ma successful thurwa ka monego gisomie iluongo ni CDF. Wuod ruoth ka ng'eny ahinya to yudo milion 100 e higa. To gidhi thurgi tiyudo signage mondik ni kiang'o primary school CDF. Kidonjo e school no tiyudo classes moger mobedo fitted maber ma nyithindo some. To gin kamoro amora to en oyudo milion 100. Governors gi na single year yudo billion katin tabor and between 7 and 10 kaluwore gi size mar population. But inyalo wuotho ka ok ine gimoro amora mondik ni ma county otimo. They should try to figure out giboro kata model mar CDF cha mondo pesa odonje gima kelo lokruok ne ngima ng'ato. Bilion 10 kichako kwano chieng' monyuolie Cleophas tikwano nyaka tho yakitho ka 100 years kapok itiyo kwano bilion 10 kendo. To gitiyo kode ka gima en pesa maonge. Gisiko mani pesa onge. This is unfair. We convert the resources ma wan go however small mondo kel lokruok ma japiny winjo dinde kendo neno gi wang'. Erokamano ya sayo mi wangima wakwane wachopi. Wakal bende kapod wakwana wach mogik okenda ojuka kata ngadhira wuche. Yes, wach mogik en adhi gima Mheshimiwa mara machon Opio ne governors wa me piny luoge kapok waywago pesa mang'eny ka kuom sirkal man malo to wakwayo ni matin musenwang'o no utigo ne oganda wa e yo makare. Kik wakaw wach mani pesa ogene emwaloke to siasa mondo wa neutralize go issues mag jopiny. To mogik oganda Nyikwa Ramogi Ajwang' wabeduru joma chiegni to mabolore. Wadhiure puothe wapur kwatimo kamano emabolo kongimawa. Siasa mathole miwuotho hapa na pale kiwacho party politics ok be reshape people's life economically. Erokamano ahinya okenda ojuka kuom wach mari mogik. Wuod chief wach mari mogik koro kwatieko sani. Natim analysis moro e CDF mani ma amiyo jopiny. Koro kang'iyo tayudo ni pesa mang'eny atero Mount Kenya, atero Mombasa, atero Machakos, to wan be wan mana gi universities. Nitie Jaramogi Oginga Odinga, Maseno, Tomboya, Rongo. Koro akwayo oganda Luo ni kok wa regionalize our economy. To nikech malo kuo kethore, wabiro chandore. Wang'iuru kaka wanyalo keto gige wa circulate ot ka ot. Ne jondhewa nyocha wacho ni ka nyathi olewo to onge gi kaka onyalo to riek odhi e sikunde wa mandhewa. Mondo wabog sikunde wa nikech katero pesa mang'eny e skul no biro employ jomoko. Obiro gerore. An mae makwayo Nyikwa Ramogi ni paprach nyaka koro walok pattern. Let us now regionalize gige wagi mondo wane kaka wanyalo konyore. Otherwise we invite to investment conference mabiro timore Homa Bay. Karibuni sana. Agonu erokamano yako mbiyo thuolo mar Ramogi Ramogi TV kiny makano kawana no chal mar piny Kenya kendo moro gigo moko losi kawuono oganda biro yudo thuolo mar twak kodgi e kinde mbiro Nyakwa Ramogi Ajwang' ni jatend piny Kenya pod timo limbe mare e piny no mano mar Italia. Nde gik mathoth mano wacho ni achiel kuom gigo ok bi luwo gi piny achiel mar chopo kacha mondo mi giduok penjo mopogore opogore. Kata kamano nyoro anene kacha entiere e romo mokelo kanyakla jogo mowuok e pinje mopogore opogore. Romo no madhi nyime kendo wabiro yudo thuolo mar koni gigo gikuko magi kaka gidhi nyime
kar kacha. Wadhi gi jogo bende mawuok nyaka e riwruok mag Afrika ma Ugwe ma nyaka sani onge jatend piny moro amora mochopo e romono mano matimore kanyo e pinyno mar Italia. Kamachielo bende ang'wa mi mathoth kotenore kod weche maluwo ni weche manyien odiochieng' ma kawuono nata e chenro ma kawuono kantie ka kod welo wakili Kamaloka Charles Midenga erokamano ahinya. Mheshimiwa Martin Peters Owino Wood Chief erokamano kuom chopo kar ka. Okinda Juka erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar biro to kodwa kendo Ramogi TV e higa manyien montiere ka kaachiel koda ka Mheshimiwa Jared Kopio erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi Jwang' nata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka sango ioronwa ote wago erokamano. Wasomogi kendo jo welo man gi studio ka oyudogi achiel kachiel. Moko somo kawuono oripodi e chenro mar mbaka romo mantiere kar ka e chenro waduto. Rit masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka sango onere meden Ramogi TV. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Kachiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to be compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Kawawuoyo ewi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo kik bai. Machiegni urunyi kwa Ramogi Jwang' aninga J Power an kod Fito Yugi ama kiero akinyinya Alego. Kawuono wadwa timo lower body gi side core ama obliques. Wadhi timo sets adek gi kwano 12. Wadhi kao break mar 10 seconds kwa modho pi ama wayweyo. Mokwongo let's warm up. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kae tidhi piny achiel, kasi duogo malo, ariyo, kamano, adek, ang'wen, abich, auchiel, imako wi matin, mana abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kae tirich korka cham achich. Wabro dhi apar kendo. Kik wil ni mae warm up. Waikore mar chako main workout achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Warm up mar adek imiya squat. Iketo tiendi kang'iyo oko
kasto imiya soft knees, chest up, asto idhi piny, iyweyo, kasto iyweyo malo kae kendo. Haya, wadhi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo. Make sure ni chongi ok dhi mbele kama, kasto kik ikulri ni. Kamano. Miya ariyo kendo, achiel, aeto ariyo. Haya, teng' tiendi matin. Haya, koro workout mokwongo, wachako gi leg. Mae muscle maduong'. Wabro dhi kamano endo nyaka muscle matin mogik. Haya. I-squat kaeto itap piny, kibiro malo ti-kick. Wabro dhi kor kacham nyadipar. In ready? Let's go. Achiel, kasto igoyo kanyo. Ariyo, i-squat, kasto ikelo chongi malo. Adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Wadhi kor kacham. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, keep going, apar. Ywe kanyo, inyalo modho pi matin. 1 gi 10 seconds amedo. Exercise mar ariyo. Now machielo no, idhi piny, kasti ikelo chongi on the side. Mondo wa target side koe. Wabro timo apar on this side. Haya, wadhiyo. Itap, kasti goyo chongi kanyo. Tap, mana ariyo. Idhi mana mos. Ket kori malo. Mana abich. Mana auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Waloko komachielo cha. Achiel. Ariyo. Nini dhi on the other side, eh? Adek. Yaw chongi on the side. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Ywe kanyo matin. 10 seconds kendo amedo machielo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, boro, ochiko, apar. Aya, machielo ni, i-step forward gi tiendi ma kor kacham, kasi keto kori malo, ibiro i-rotate, tap, asiduogo. I-tap, kasi duogo. Wabro timo apar, wadhiyo ka in ready. Achiel, ariyo, dek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Waloko komachielo cha. Aya, wadhiyo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, kaeto apar. Kasto koro wabro timo rotation, mae mar ang'wen. Wabro timo rotation
idhi ka gimiguom asitero kot ma iluongo ni chops. Wabro dhi apar, wachako gi kor kacham. Wadhiyo. Achiel. Imina ngum. Ariyo. Iket lweti straight. Iguom matin. Iguom matin. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Walok the other side. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Aboro. Aboro. Ochiko. Aita apar. Ywe matin. Inyalo kawo pi matin. Ka duondi otuo. Five seconds, wachako kendo from malo. Mokwongo nen, iguom, kasti tap knee. 10 kwa on both legs, Aya, ka in ready wadhiyo. Achiel. Ariyo, mos. Kiyueyo maber. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Make sure ni kori nitiere malo. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Waloko the other side. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Kamano. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Aya, ywe for 10 seconds. Mar ariyo wa crunch knee on the side. Kawa set up pin kai. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Auchiel. Aya, wadhiyo. Hit up. Aiti crunch on the side. Odong aboro. Odong abich. Kikiol. Odong adek. Odong ariyo. Mogik. Aito waloko the other side. Aya wadhiyo. Tap. Aiti crunch. Good. Mano watiyo gi muscles ariyo. Leg. Kaito gi side ko. Ama kihero to obliques. Sami ting'o kamae. To make sure ni ting'o chongi malo. Nyaka kuma elbow ni nitie. Tiyueyo kichopo malo kae. Kikimak yuecho ni. Kamano. Yue matin. Mar adek, tiel achiel ne nitie mbele, machielo ni ne nitie soft. Ati twist on this other side, asiduogo center. Lweti ne nitie straight, 10. Mana ariyo, adek, ang'wen, abich. Koro mae wa target kae, hamstrings, iluongo ni hamstrings. To gi obliques kendo. Odong abich. Iketo kori malo. Kaito shoulders ishrug back. Mia ariyo. Aito mogik. Wadhi komachielo cha. Par kendo. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Odong ang'wen. Adek. Ariyo. Kaeto mogik mondo iyue.
Mogik ne en chops. Tiendi ne nitie wide. Okalo shoulder width, Kasto lweti straight imena ngum. Kasto ichop. Ichop. Igwom matin. Mana ng'wen. Abich. Auchiel. Good. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Wadhi the other side. Achiel. Lweti mondo bed straight. Igwom matin mondo reach the other side, Mia abich moko. Adek modong. Mogi kaiti ywe. Oka goki. Oshrag malo. Kaiti breathe out. Aya. While they stand on the other side, dhi nyaka kaminyalo chopo, tim mana kinda. Kasto center, lwedo te kasto idhi toki kocha. Waloko the other side. Mogik, ikaw back breathe. Kasto ikelo lweti e dho chunyi kama. Inyalo wacho nani? Namaste. Ero kamano kuom timo kinda. Nyikwa Ramogi. Wabro nene oru kendo kiny. Sama chal kamae. Mondo watim kendo orako machielo. Ero kamano. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pop. Ni thao tu. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Nyakwaram Gajwang' okinyi majaber chien tarik 30 kamoro mora mintiere neno kanyo kochopo saa 3 gi dakika 9. Okinyi makawuono chendo mar mbaka oromo an ka mano mar mi chal mar fuamo bang'e nyawado Joyce Duor biro bedo ka mi TWAK e chenro mano mar mbaka oromo. Parne chal mar fuambo gin weche mabende waluoni duto te mabende iyudo e weche magwa manyien. Wachaka ne gi romo madhi nyime e magawa moro mantiere e county mano ma Nairobi kamogai mar doho Martha Koome romo gi jodito mopogore mago mag chwalo dongruok mopogore e doho. Romo makama Nyakwaram Gajwang' nochako kanyo saa 2 mano mar okinyi makawuono kendo dhi nyime e magawa moro buore Nairobi. Wantiere gi jofuambo magwa mabende ng'ionwa romo makama ka bendo gai mar doho obro bedo koromo gi jotelo mopogore gi jogo eko mabende keto mwandu e pacho ka duto te mabende obro bedo kwa kiloni ponono ni romo makamano obro bedo ka dhi nyime bende Nyakwaram Gajwang' obro bedo kwa kiloni godo achiel kachiel e chenro mar mbaka oromo. Kopogore gi mano Nyakwaram Gajwang' bende weche maluoro okumba mano mar thieth mar piny owacho mong'ere kaka NHIF. Ng'eni apedha osebed ka itima ahinya ne osiptende mabende osebedo ka tiyo kod omenda mano mar jopiny e yo mok ni kare chutho mantiere e okumba mar thieth mano mar NHIF. Kanya ka sani nyalo paro ni NHIF bende nitiere kod omenda moheo siling bilion 20 gowi mabende gintiere godo ne osiptende mago mag piny owacho kod mago mag ji giwegi. Omiyo kiny makawuono Nyakwaram Gajwang' kamiti mano mar od bura maduong' ma pacho kaendi mochung' ne weche mago eko mag thieth pod dhi nyime gi timo apedha ne osiptende mopogore mabende iseyo ne osebedo ka tiyo marach gi omenda mano mar NHIF ahinya mantiere e county ma Nairobi. Parni kamiti makamano hotel gi kanyo kod Dr. Robert Pukose mabende en jaod bura mano ma Endebess. Chenro makama Nyakwaram Gajwang' biro bedo ka chakre saa 4 mano mar okinyi ka bende gibiro bedo ka gilemo achiel kuom ute thieth e county ma Nairobi mong'ere kaka St. Peter's Orthopedic and Surgical Speciality mantiere gwenge mag Kangemi e county ma Nairobi. Mago duto te wabiro bedo kwa ng'iyo ni apedha maket kod mano. Kopogore Nyakwaram Gajwang' bende wadhi anene e county ma Siaya. E county ma Siaya bende okinyi makawuono nitiere romo moro mong'ere kaka CIDP mabende dhi nyime e county ma Siaya. Maromo mano mar nyayo dongruok mabende county ma Siaya nitiere godo e kind thuolo mano mar higni 4 mabiro. Chenro makama Nyakwaram Gajwang' bende nochako okinyi makawuono wantiere gi jofuambo mag county ma Siaya mag bende ng'ionwa chenro mano mar chwalo dongruoge mopogore e county ma Siaya. Anyisi kanyo gi dhongere ong'ere kaka CIDP launch program manyiso ni giyango chenro kaka gibiro bedo ka gitayo dongruoge mopogore e county mano ma Siaya. Kopogore gi mano Nyakwaram Gajwang' atiri nyaka e county mano ma Migori. Ka isebede county ma Migori kata samoro iseneno ranyisi mar pichani ma en thim licho hinga e county ma Migori achiel kuom kuonde mabende oganda osebedo katime e limbe. Okinyi makawuono jafuambo marwa e county ma Migori George Juma biro bedo ka ng'ionwa chala mano mar thim lich ohinga. Thim lich ohinga ni noger kinde machon ka yande koka iwacho ni ka yande ka ing'iyo kaka dongruoge nyalo bede historia mopogore. En kanyo mabende nolos gi kite kaka kineno kite opange kite makamagi opange to koket kata mana e simiti okoket kata mana e pi nyisi lonya mabende jowana nitiere godo e kind thuolo machona. Koro okinyi makawuono obro bedo kong'ionwa ni chal mano mar thim lich ohinga chalo nade. Kintiere county ma Migori an kana dhi limo thim lich ohinga ni chajo siling 100 mar mondo mi idonj kanyo. To kidonjo kanyo ing'iyo kaka kitego opange e yo mane kare. Koka mano obro bedo kong'ionwa chal mano mar thim lich ohinga nyaka gisani. Kopogore gi mar Nyakwaram Gajwang' adhi e wach machielo mabende waluoni otendre kod weche mago mag tuoche mabende landore e yonero mayot kata mana tuoche ma samoro iwacho ni ojwang'. Odiochieng' makawuono piny ngima hingo odiochieng tuoche mago mojwanga. Kiwinjo kata mana tuoche kaka rabies,
chikungunya e kinde mamoko. Mago gin wachore ni gin tuoche ma ojwang'. Omiyo kawuono chien tarik 30 nyakor mga jwang' piny ngima hingo odiochienga tuoche mojwang'. Dho ngere World Neglected Tropical Diseases. Omiyo kaunti ma Mombasa nitiere kaka jatend migao mochung' weche mag thieth mano Susan Nakumicha biro bedo ka yuoro e romo kata mana odiochieng' makende ka bende piny Kenya biro bedo ka yango odiochieng' nero mano mar hingo tuoche mojwang' chikungunya e kinde mamoko. Chenro makamano timore e kaunti ma Mombasa e paw tuke mong'ere kaka Tononoka Grounds. Bende kopogore gi mano, jowetewa mantiere kaunti mano ma Kisumu bende biro bedo ka luonwa buche ma bende itere doho odiochieng' ma kawuono. Nitiere riwruok mano mong'ere kaka Operation Linda Jamii komakore kod duonde mamoko. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichwalo buche mamoko e kaunti ma Kisumu, mano doho maduong' e kaunti ma Kisumu. Achiel kuom buche ma bende gibiro bedo ka gichwalo kanyo en kaluwore kod duoko mano mar penj mar klas 12 mar higa mokalo. Manyaka sani waseneno ng'ur mopogore opogore ma bende oganda jopuonje jonyuol ne ochwalo. Wach makamano nyaka sani giwacho ni pok owinji to nyaka sani nyithindo mantiere klas 9 kata mana form 1 noseriwore kod skunde mopogore opogore. Kata bed nitiere jomoko ma bende nawacho ni penj makamano ne ok onona e yo makare. Mar ariyo ma bende gibiro bedo ka gilose en tero petition kata ng'ur mano ne East African Court of Justice ka bende giywak kaluwore kod chala mano mar arita e gwenge mag Migingo kanyakla kod Sondu ka bende gidwaro mar mondo mi adiera osingne jogweko ma bende odak e aluora mag gwenge makamago. Wang'eni gwenge mag Sondu nok mar arita osebede kind thuolo ma bende osekalo. Migingo wang'el yuarok makone kod kocha ma bende osebedo e gwengego. Kok mano ang'en waluoni weche mathoth nyakor mga jwang' duto te ibiro bedo kiyude weche magwa manyien chakre migago mano saa 7 mar odiochieng'. Moko kuom gik ka bende otimore kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Wabiro bedo kwa mi achiel kachiel. Dakika en 15 tok saa 3 mar okinyi. Yiena mar mondo mi atieke ge kanyo mabiro en TWAK ma bende dhi ta kod nyawadwa Joyce Oduora no ka wende bende ochopo studio kik dhi mabor. Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede.
Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Anasaoro ni gimomiyo. Rangaranga simbi kanyo. Jatelo, ane mana mimanyo. Mama her enango. Karatase gi gin mondu mar Johagil. Ohala mang'eny to gimoro amora ka wabiro pogre kodi. Ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi. E Ramogi TV. Oh no. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakora Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom tudri kodwa gi lak sechegi e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Mbaka ma bende wadwa goyo Nyakora Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono otudore kod Tije kod Oboke ma Bandia. Magi duto timore kalorni nyaka sani duol mochung' ne ndiko jotije piny owacho pacho kae oseyango ni nitiere jo Kenya kata jotije maderoma 650 mantiere kod oboke ma Bandia to ndikgi e sectors mopogore opogore mag piny owacho. Penjo nyalo bedo ni en ang'o momiyo nitiere kata chopo kang' mane ma indiko ng'ato e tich ka entiere kod oboke ma Bandia. Nyalo bedo ni chenro mar yango oboke e kinde ma indiko ng'ato e tich emok lueyo makare. Kose ng'ikruok iyudo kanye. Toponono kose yud ng'at mantiere kod oboke ma Bandia e kinde ma indike tich. Okang' mane mowinjore mar mondo mi okawne. To ka entiere kod oboke ma Bandia mar kar tiegruok mora mora e pacho kae. Ponono mano nyalo nyiso picha mane ne kar tiegruok makamano. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Ramogi Ajwang' antiere kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kae. Mar mondo mi wapor wach wapuonjre ane ni yudo tich. Kitiyo kod oboke ma Bandia ina kaka jal mamanyo tich koyudi to ponono mano nyalo kata ketho ni thuolo mag yudo tije mamoko e yo machalo nade. Antiere kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kae achiel kachiel. Wendo mokwongo antiere kae kod Peter Osumba. Peter Osumba en jatend weche mag somo mane mbalariany mar Zitek University. Machiegni ahinya Peter Osumba ichiw nade okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Joyce, achiwo maber. Kendo adwoko erokamano kuom kelowa e TWAK. Machiegni ahinya. Wendo mar ariyo Nyakora Ramogi Ajwang' antiere kae kod Lilian Gala. Lilian Gala en jalony e weche tije kata HR expert. Machiegni ahinya Lilian Gala ichiw nade okinyi ma kawuono kendo machiegni TWAK. Erokamano Joyce kuom wako kae. Erokamano